Oyawre nyakora Mogajwang' en kinde mowinjore mawarwakni machiegni chenro kaka wanene okinyi makawuono wuok tich dwe ndalo 26 dwe mar abich higa 2025 nyakora Mogajwang' ma doko wuok tich mogik ma dwe mar abich higani machiegni kendo machiegni parni dendo ne biro nyachiel kachiel kokalo Ramogi TV kod Ramogi FM. Weche nitie kama thoth mabende wabiro goye mbaka gin weche mabende biro golo dok e iti kendo biro mi puonj manimba machiegni kendo nitie kod geno ni seyore machiegni kod nyakalondo mari kata TV mari mar Ramogi ne jowa mabende nitie oko team ma waluongore ni jo Earpiece yudo malera ahinya Facebook Live, YouTube kaachiel kod Citizen Digital App kaachiel kod View Sasa. Nyinga ino tino maka juma yie moda kawo thuolo mar wako governor maonge portfolio governor fwaya ne jopiny okinyi makawuono. Ono Victor. Chio nade? Ano ka ruth orita gi ng'uono ne gi neema ne. Yes. Ano ka nyakor Pires bende obore capsules. Jai tukuro loa mana gi kit pamba. To kumarade pamba. Iketha gi jopiny. Iketha gi jopiny. Jio moro iwuotho wuotho tisiemo no kuma fundi ni miti. Bilore, semo no baba. Fundi nani ni mano wi gorofa moro gare. Kata kwa Nigeria kamaro muturi be wacha. Ubro yude. Abro biro kode chenro juma manyien. En achiel miwacho chako so. No. Maka kufunde. Nitiere chutho nitie ariyo mang'eyo. Nitie wuod suba moro mane twang' kaunda suit siluongo ni Kasuku Garments. Garments Factory Limited Kisumu pacho. Mower gi Kabasela ne. Kasuku ni notwengo ne Moi kendo kit nanga mono twango the famous kaunda suit matina ne okaji oaene. To nitie machielo iluongo ni Ogada Fundi Tosha. Bende twango kang'no ne. Winjo charan. Na agomba ka gosip na moro mabende fundi entiere buruburu iluongo ni Toma Jode. Kidhi buruburu mano osiepo guya ahinya. Ken mugong'e. Ikone funde ma sani irito mana gi beti. Kecho okutiek lao. Okutiek lao. Ibet na ibet kanyo to. Iloso mana beti mada. Tupa maingo manyeko. Tupa maingo. Oneno kiywayo kama. Mbaka matudi to samoro kapare aparo mara mwaka mane 2022 ka Supreme Court ne yalo wach mar yiero Muse twengo pidho geno Muse twengo ochako bende tarik 15 Februari Addis weche thoth Madis no koro imboka bar koro launum oyara nyanyi koro Mogi Ajwang' kamoro moro muchiewe okinyi makawuono en erokamano nikech Nyasaye omiwa thuolo mondo wabed mangima Victor ka okamanta paro mana adwa chiwo mos makende ne anyuola wede kod osiepe mag jok manchane owito johera gi e masira mar mach manyo otimore kadak makibira. Ng'iyo ne dhano makwan gi diroma boro nyo jowang' miru kendo owito ngimagi. Wakwene hawi maber ne samoro jogo mapod nie osiptal mondo Nyasaye okonygi. Victor bende yorno nekiseng'e ni okwabigo wiye nyo en gima nyo mora ka nyaneno ka omak jokuoge moko kata chije moko michich godo e gwenge masondo ni josebedo ka kwalo dhok. Kendo gimanyo king'iyo nyinge manyo ntiere kacha to mana kaka wasebedo wawacho ka kendo je ikoni gani je kuma kwali makonyi menyo. Ni neno ka nyinge manyo wuok kacha nyo kikore. Ntiere nyinge oganda mawuok Lang'o to bende oganda mawuok Luo. Ng'iyo nyaka kuonde manyo gi ai nyo gol nitie joma ya ka Bondo nitie joma ya Nyakach. Koro nyisi ni kare kit kuo mar dhok mosebet katimore sondo ni en kuo ma ikwalo gi dhowa gi jowa to gichwalo dhok dhi ei Lang'o nyaka ng'ama miyo bende nyo maki aparo ni koda dhogi maber kendo oneno atua mowinjore kaune gi to samoro nyalo biro duoko chien kuo mar dhok ma osebet katimore e gwenge masondo ni kamano Victor kamano nyaken museji kwa Ramogi Ajwang' En oyawre makende. Ng'eni Juma osebedo maiye akikore ncheno kichiwo udi mukuru kwa njenga kiani beni yuto to jomano yuto en mana erokamano wan koro jominga induso mondo gergo udigo be Nyasaye ananewa mak mana ni kakwinjo Fredo Kele wacharita kweno na rikagomba kagije bonyo kangise ni gwengi mabondo ngeni kinde duto ko wacho ni Siaya to wacho gani en ko ja Siaya en jabondo
Bondo Town, akonu ga ni Bondo Town. Onge ng'at mane oja Bondo. Ija Sakwa. Bondo Town mayudore i Sakwa. Koro Sakwa ka gweng' moro ni Sakwa Nyabenge. Nyabenge. Arita ok osebedo maber. Kendo iyudo ka kuo mag jamni gi oseonore kanyo, kendo iyudo ka ok osebedo mayot ahinya ne joma dongo kata mine mantiere miere kendgi ma samoro ok nyalo yudo sir motegno kapo ni wacho muocho otieno weche mag arita go. Koro ok osebedo maber ahinya. Ang'e ni ripode obila nitiere godo, to samoro nitiere nyawo ma samoro osebedie. Koro apani apisas marito alwora mag Nyabenge kanyo, obed ruodhi, obed obila, ywak nitie. Kendo ywak nitie ahinya. Ang'e ni report osego koda kane commissioner mar county mondo ng'e ni arita alwora no. To mana ka gwenge mamoko arita en gimoro ma jopiny odich ga ahinya, nikech ng'e ni kapo ni idwa ni chiew kiny to nyiso ni nyaka ng'ato bed ni oketo ite oko mondo miyo miye kwe. To ka osemi ng'ato ting' mar mondo miyo miye kwe no, to nyaka to koro kaw ting' no e yo makare. Jopiny bende ka nitie kod report ma ginyalo chiwo e wi joma rocha arita kaka Fred osewache no, kech iyudo ka arita chakore mana gi e iye kanyo. Samoro ng'ama rach wuok mana gi e alwora no, tichiwo report ne obila e kinde mowinjore. Bende wiye ok bi wil mar puoyo kendo pako Gideon Starlets ma gin nyiwa. Inyalo paro kane wachopo kacha mapidho kodgi yien, kendo sani koro gidonjo e lig maduong' mar Premier League mar Wakeini. Koro en poch gi pak ne ginyono Bandari ma gichwe, koro gichopo e rang'iny ma koro wanyalo wache ni Homa Bay ka en county ma nitiere kod nyalo kata poche miluongo ni endless potential. Poche mokrum en poche ma mlele na mlele. Koro wagolo team ma koro dhi go league. Hero kama na hinya. Sini oyawore. Sini para muke jwang. Oyawore BJ. Oyawore Fred. Oyawore Bwana Nyoko nani en Ogai Makabondo. Ogai Makabondo kanya neno ka jok momaki nyakach. To members gi benyeni. No ne wach no motegno. Abugo bura mar jodongo ben piny. Long buch jodongo. To adira makende VOJ Nyikora Mogia Jwang kamora mora ma untie oyawore uru, ageno nuru maber, kendo en naero kamano ni pile pile ukawo kinde mar riwru kodwa chenro ni, kendo wamedo kolo weche tok ni mna wan kendo ubende maling' momiyowa paro mumedo jiwowa godo bende momiyo wan ka. Koro en naero kamano gimedo jiwo unu wabed kanyakla. To akawe kama Nyakwar Peres otiko godo wach mar arita ma osebedo marach ahinya to Bondo sub county. Weche mag kuogi dwa bede mang'eny ahinya. To bende mana kaka Fred owacho ni ng'eny ne iyudo ni jok makwelogi gin mana yawuot gweng', nikech VOJ onge ng'ama biro wuok e libamba mong'e loch mitwe e rwath. No momora moma gotieno to biro ng'e ni rwath itwe ka, to kata ni diek itwe e odne. Nyathi dalano, wuod gweng'no ema nigi information tema kelo jogo. Emomiyo ana wacho ga ni samitima pedha to chak gi jodalano, nikech gin ema gin gi information tema gichiwo. To gikoni kangi biro dalawa to kidonje rangach tingi kora cham tiwuotho ndama par to kanye mwatwe ang'owa dhok. To gin bende machieng' ma ging'e ni biro kwel to gitwe dhok mayom gikoni kangi ywa tol dichiel to kambo mbekne. So en gima chakore ei dala. Jakuok kamoro ni bira ni monji ni gwedirisa obiro kwalo gimong'e ni nitie ot. Higni mane jokuoe biro to rado gi ji to mecho kage jok magikiacha norumo. Jakuo mabiro kwele dala mano ng'amo ng'eyo gima biro omo, nikech mier ginadi tang'omiyo mae magidonje to moro ni ok gidonje, nikech information magin go. So an kwayo na en ni jonyuol, rowere gi ji duto, sami kwalo gima ni e gweng'u gima ni e dalau, iketho mna kari, ok ber.
Mar ariyo VOJ ang'e nyang' ni penja nang'o gang'o manyatimore na maber to timore marach. Tanto marach ema dwa wacho. Nitie kanda moro mananeno e mbui ma bende kagoto Rubin tiwacho radio ok en kanda mokongi. En kaka en no. Ka jaod bura moro ma kaunti ma ero Nyakwar Peresa pakonwa ni Homa Bay nyo loso marach kuom mine. Macha ok en wach mawuok kuom jatelo to kendo jatelo mamiyo. Luor ber. We chajo mosegoni ombulu. We loso negi marach. Kata bedi ni in gi nyalo ni Nyasaye koro gwedhi. Gweth ma Nyasaye omino joma noyieri go emomiyo in kuma intie no. Loso ne joma oyieri manokawo kindegi modhi go ombulu. Tibiri loso negi marach e kido ma jatelo no nyo loso no. Macha bende ok kata jatelo. Dobeni en mar Lilian Gogo cha. Gine. Ok ber kata matin. Luor ber. To losa inacha, loso ka koro telo se donje wi miwe ni in untouchable. Iwe ni koro kumichope no, onge ng'ama di muli, onge ng'ama di goli. Jok manyi loso negi marach go, ema bro duoki dala. Anatieko. Okay. Erokamano ahinya Nyakora Mugajwang'. Wado mana gure mana gi kanyo Nyakora Mugajwang'. Weche ma osieko. Kiani Fred idwa mede gimoro matin? Adwa mede kanyo. Mondo kikang gibi giwachi ni jeye manyo wacho. Nikech ing'e ni gima wacho ka en gima wacho kaka wanene. Aparo ni mana kama jeye kete no e dakika achiel. Gima weche manyo wuok e dho jaod bura marangwe Lilian Gogo. To ahinya weche go nyo wacho kama mine obetie madongo. Malitie molo ni jotelo mamoko bende nyoni kanyo. Totolak nyiero. Ing'eyo ni kamiwe kamacha nitiere mere. Kata mana wan kama wabede gi nitiere kaka wapimo wach. Wang'en tang'o minyalo wacho ka gima ok nyalo wacho ka. Koro nyalo bedo ni no pusore ne lakini macha kech wambe kama wabedo ka nyuolo gi joma miyo. Kendo waluro minewa dewa bende wan godo. To en ranyisi bende ne nyithindo manyiri madhi sikul. Koro kapo nono jatelo moyiere afis. Nyalo bedo ni lewe lothni kamacha. Kendo nyalo wacho weche moko winjore kaka kamacha. Taparo ni ok en jatelo mowinjore tel ne oganda. Nikech jatelo nyaka bed ng'ama ka yawa matindo gi madongo neni to gineno ka gichal kodi. Geno moro bedie kuomi. Koro kinyalo loso ka ng'at ma aparo ni samoro kata mosechajo wiye matin mobilo gik moloso gi lwet dhano gi koro berberie. Jatelo nyaka chalie gi telo to gi koma inieri betie. Ngini japiny nyalo penyo ni aro dak giketnwa gini wane kata giketwa winji. Ok nyal keto. Orach moketo. Ka ing'eni wan gi handbrake mang'eny. Orach moketo. Nitie chike mang'eny matayowa kaka jofwambo gi keyo. Kumano unyalo yude oko kunde muyudego. Kata kamano ok en wach mowinjore wuok kuom jatelo. Ken kapok guru chunyo wach makawuono do ndime matin. Na otemona paro ni kik wiwa wil ni Dr. Eric Omolo nowito wuon mare. Almost weekend. En achiel kuom joma osebedo ka kolono weche matut ahinya weche mag chike. Wakili Komolo Okay. Musa Hinya wuod Rangwe wuod Thurwa Dr. Eric Komolo kuom nindo mar babani. Nyakora Mugajwang' wado mana gure gi kanyo. Okinyi makawuono ka bende kaunti ma Homa Bay ikrok dhi nyime mar bago nyasi mar 62 mar Madaraka Day. Jakom mar komiti ma chano chenro mag National Holidays mano PS Dr. Raymond Omolo gi apisa marito mag piny owacho kama oting'o nyaka jotend migepe osebedo ka wendo kaunti ma Homa Bay mar chuangi kit ikrok moketi. Piny owacho wacho ni omenda mar bilion 5.4 oket tenge mar bero chal mar boma Homa Bay motel ne nyasi makamano. Jotelo mopogore opogore igeno ibiro yore nyasi ma ochan tim tarik 1 dwe mar 6 higani ma bende wang' apaya mathoth paw ndeke mag Kabunde kod kidongruok mamoko. Sani koro jo ma omiting makamano kata contractors dhi nyime kod berogi ne ikrok ne nyasi mochan tim tarik 1 dwe mar 6 higani. Senior ma neno ka gima en ber ma oluore dala mar Homa Bay ka motelo ne kacha ne wagene nyasi mar Mashujaa Day nonego beni biro dala mar Homa Bay. Kata kamano lendo mane ogol kod sirikal nowacho ni Homa Bay County gi Kitui County jowilore
koro neno ka gima gini koro bironwa kendo ikro ko chieng' ndi. Ok ni gini koro bironu, gini nitie. Ok en Jumapil. To ka chako kawuono tapani nitiere exhibitions mitimo. VOJ dhiang' konyola kwadhani en moro manade. Nikech apani chenro ma dhi mbele Homa Bay en chenro maber. Piny owacho osetiyo matek. To en erokamano bende nikech sama Homa Bay yarore kamano ni gik moko timore maber, to counties duto makaluo bende winjo maber. Ang'o miyo giwinjo maber? Giwinjo maber nikech counties wa loko hala kigena. Counties wa ndikore tich kigena. Counties wa tudore weche mang'eny kigena. Emomiyo ber matimore Homa Bay kik ng'imna ka ber motimore Homa Bay kende, en ber motimore ne piny luo. Emomiyo nyaka wago erokamano mokwongo ne sirikal maduong'. Kata jomoko ang' nowachi ni koro ok onego go erokamano ni nikech wan jochulo osuru. To counties nitiere adi. Gigi dodhi Kitui monde kapok obiro e piny luo. To koro ero notimore maber ni theme mar Madaraka Day nyo en mag weche mag mwandu nam. Emomiyo ng'ene to ka koro Kitui onge nam, to Homa Bay nigi nam, to kara water gini Homa Bay mondo watiekre gi weche mag nam, weche mag mwandu nam. Emomiyo mokwongo en gino maber. Ni sirikal nobet piny mokelo gini mad Homa Bay. Gima timore Homa Bay en VOJ ni king'iyo weche mag tudruok. Apeni mana mokongi molosi moketgi e standard maber ng'eny. Mano ng'isa ng'o? Ng'iso ni wuoth bedo mayot. To wuoth ok bedo mayot Homa Bay kende, nikech oganda luo otudore weche mang'eny mana kaka sekwano mbele kanyo. So wuoth koro bro bedo maber nikech kata kan ka kora kawo feri na biro Mbita, talor gi Mbita nadwa dhi limo jaduong' mchaka. Kata dwa dhi limo Peres, kata dwa dhi manocha Misambi, to wuoth bedo na mayot. Nikech apeni mae kor gwenge gi koro tima ng'owa olosi. Mar ariyo, ka an bondowa, to Fred ni kona ni wuod japuonj, an gi rabuon adwa kowo ni atim nang'o. To rabuon go chopo na mayot nikech wuoth yot. Mano mokwongo. Mar ariyo en yor ohala. Nikech adiera makende ni kama jatend piny odhiye, to kanye maslog tich sirikal nitie. Ji duto matie sirikal nitiere okengene moko manyaka bedie Homa Bay kanyo. Mano ohala maduong' malich. Inyalo paro kane Madaraka ni Kisumo, apani ne higni 2 mokalo, higni 3. Kane ji ochopo Kisumo to kata kar nindo ne onge. Nikech piny owacho duto ne ni kanye, ne ni Kisumo. So ma ohala maduong' ma jo Homa Bay ni godo. To sama jo Homa Bay ohala opong', mok ginyal accommodate, to gimiyo jomagi, gimiyo jo Migori, to gimiyo jo Kisumo. To ka nitie jok manyang'ado feri ma bende seche 2 sa achiel mikawe feri kiwuok Siaya ni ok time, jomoko bende tima ng'o nindo Siaya. Nyiso ni ohenni mani Homa Bay ka bro dhi maber e jumani duto to gitoko jumano. Nikech gigi jo sirikal kawo juma achiel ka gidhi to gitimo gig gi juma achiel, to kendo gichako gikawo juma mamoro ka gifualo gig gitimo ng'o gidok. Nyisi ni ja ohala mora ma Homa Bay ka okolose pesa ne moro mabalang' e jumbe 3 gi, to karoko ja ohala. Nikech VOJ ji dwa chiemo, VOJ ji dwa nindo. Nitie Fred nyo pango ni nitie lawe moro modhirwako, to kochopo kucha to yudo ka law ni ok chal gi nyasi modwa timo ng'owa, odwa manyo law moro kobioro Nairobi kano orne law. Obro manye butik moro kanyo.
mondo manye lao machal gi nyasi samoro nyidhiwe mnanien godiochieng' tiluongi ni nitiere gimiluongo ni evening party manyakwar Peres oheron to evening party okidhiye gi lao mani rwako godiochieng' Rwaketha gi joka ocha nang'o. Ati donge hero evening party koso kia ni hero ana wacha Ginyalo na nyari koyo ka. evening party rumo saa 2:30 oserumo jidoke udi so ibro yudo ka nitie nafas maduong' kata mana wuoche migo rangi ni vioje jogora wuoche rangi bro yudo hala nikech ji mang'eny madhi madwa ni wuoche gi oleny sama gidonje pap sama gidhi e projects ma ker jatend piny dhi yawo mang'eny gi joma dwa mana noleny ne gi wuoche gi nitie mana jok manyo biro gi law moro to kara lawe ni pok orwako nokano na nyasi to kochopo to yudo ka kara tinde dende ogoro dwa no dine fundi charancha bende bro yude mare moro chiemo jok manigi hotel jok manigi magawa kuonde mag budho kuonde nindo emomiyo nyicha go mbaka gi nyaji mutakone ni jothuru onego parni ji ok nyal mna nindo hotel kende nitie concept more tourism ka miluongo ni homestay masama in gi dala kaka koro jaduong' mchaka kamacha to kari kacha to ng'e maber ni ino kibibiro to koni otieno ji ni Homa Bay ka ofunguni ni ayawo odika jomoko dwa ninde gimiwa siling 5,000 otieno kotieno to gidwa nindo dala beach bende jaduongo ni simu dweni ni kone gimoro okdogo nikech homestay no miyo gi ang'owa pesa no so mane momiyo nawacho ni jothuru onego bed mariek tidhi tikone otende ni kapo ni un gi ji mang'eny to kelgi dala naka an gi udi yawuot 3 to gin kapango gite to giyiena ni jogi nyani ndang'owa e udigi to koro mna rate mar hotel chamiti mang'owa emichajo to bende nyatimo maber kiloso ne gi breakfast imiyo gi anyuka imiyo gi rabuon imiyo gi njugu gichamo maber moken fork and knife maging'iyo go cha to bende mane timo ang'owa ichajo gi so nitiere kit ohala mang'eny ma jowa nyalo timo emomiyo gini en gima ber kopogore apoga gi gik ma sirikal otimo Homa Bay to kata wan kaka oganda wan kaka ji nitiere nafas mag ohala mang'eny to gin ohala mana mwatieko ni to rumo kawe contact ng'ato kanyo ma ja sirikal mibro gone simu to chieng' moro duogo timo ang'owa oduogo Homa Bay limi oduogo Homa Bay neno gik matimore Homa Bay ni nigi tourist attraction sites mang'eny ma jo sirikal jok mowuok Mombasa jok mowuok Mandera mabiro ng'eny gineyo Homa Bay to moko bende bro koni wang'ni to wabiro tich gigi be wabro duogo bang'e to mano luwore mana gi kaka watimo ang'owa kaka warwako welo ma en ting' ne Kenya Tourism Board ma bedo sebedo ka promote weche mag limbe mondo giyaw godo gimoluongo ni Western Tourism Circuit. Ana bro wacho ni kata bed mnani en ting' ne Kenya Tourism Board to ting' maduong' to ne wan kaka oganda nikech kit rwak mwarwako godo welo bro ng'iso gi ni magi joma wangwana magi joma beyo magi joma ohero ji wabiro duogo. Je, yang'eni sendiko ohala kuom ndalo mathoth mbaka moro ma asebedo kaneno ka ji goye e mbui kata kuonde ma ji rome biro mar Madaraka Day Homa Bay ka en paro ni to State Lodge gedo mare no konyo japiny nade teme fuone king'iye kaka ng'ama ndiko weche mag ohala. VOJ State Lodge no ogere gi jomage funde manye tiyo kanyo funde magina jogwen donge gin yawuot bei kanyo yes to jomage mabro tiye mana jogwen kanyo donge bro ndegi kata bed mna ni gin jo sirikal to sirikal bro prioritize jomowuok kanyo sama State Lodge ni kanyo nyiso ni sasa ya majatend piny obiro Southern Nyanza koko nindo Kisii kuma nitie State Lodge moro to nindo Homa Bay jatend piny wuotho gi piny Kenya mzima sirikal ni Homa Bay so anytime mobiro obedi no bire yor siasa
obed nobiro e yor maendeleo, ka en kanyo ohala mang'eny mana kaka temo pimo, nikech king'iyo konvoi kende mar jatend piny, mtokni turi, derepe go nindo kanyo. Donge ginindo Homa Bay kanyo. Yes. Manyiso ni samoger log tich mar piny owacho kamoro amora, nitiere thuolo mathoth mag ohala ma jopiny bro yudo. Nitiere services mang'eny mag piny owacho mabiro machiegni na jopiny. Emomiyo gini, gimomiyo ji bro goye koko mang'eny VOJ en nikech ogere kalu. Kawuono wawacha ywe. Nikech ogere kalu. Masagana dak gisiga penjo. Kata makirecho manyocho ger. Kwale no ger. Dak gi go endore. Bungo manyocho ger. Bungo manoger dak gi endere. Ng'eni VOJ samoro bende wawach ni oganda. Kito kaka oganda luo waero koko ma ok kony. Nikech koko ne do bedo mang'eny ahinya ne wuot bei giwegi. VOJ gima timore en ni gigi pok nwanenoga. Jaluo adira makende en ni nafas miyude serikal gi pok nwayudo mang'eny. Emomiyo sani ka koro gibiro nwa, to moko bende timang'o chalo ka gima buogowa. To nikech wan bende wan jomo bedhore, nyaka wapenji, penjo okrach, mane kit ogandawa. Nyaka wapenji ni to mogere ni konyowa gang'o. Koro en tijwa kaka jofuambo, ten tij jotelo moyier mondo bendo pim na jopiny. Nikech samigo e mbaka ni mang'eyo timang'o bedie. Emomiyo achako kawacho ni samoger log tich, mano mini State House. Gik mang'eny mag piny owacho luoro chenro makamano. Okay. So sama jatend piny odhi kuro, to owuotho gofise, owuotho gi Kenya mazima. Nitie gik mang'eny services mibro dwar iye kanyo. Okay. Bro kelo nafas mag tich. Ang'eni ng'ato bro penjo ni to jatend piny bro biro Homa Bay pile. Tanda duoke chien nyaka ne yiere. Osedhi Homa Bay Didi ng'eny. Tang'o ma bro ng'isowa ni tok madaraka ka ok obidok. Dev conference bende biro. Bende biro. Dev conference. Okay, wacha ni devolution conference. Kuzoka maneka kunongeze. So monda wene jowete na VOJ en ni adire makende en ni kata bed mna ni gik ma piny owacho timo kuonde mamoko kata piny mangima ok wahero. To nitiere kit dongruok. Nitiere kit chenro gi masama giketo. To giketo gi e thuchewa. Nyaka wang'e ni to wan bende wabro chiemo nade e nafas moket ni. Mane maduong'. Erokamano. Osinda moro parna kane chako yawo klas mar Kiswahili ne Homa Bay. Mondo gichak puonjore sama koro welo chako biro. Koro dhoswayo moko ma basic gibed ka koro ging'eyo. Obama kech ahinya. Ong'eni joja oko be jabei. Ngewach. Bende ng'eni Tom Mboya ipuonje dho Jerman. Okay, ni bro wachi giwelo yawa. Ken nyaka ne gini chak buki makoro en adieri makane nyasi dhi bedo e dala mar Homa Bay ka Raila Odinga Stadium ka. Jomoko ne temo ng'iyo gi wang' siasa moro. Ka nitie thuoke ariyo. Thuoke mokwongo en nitie ywaruok moro mar piem moro makoro neno ni to ng'ama nosero berni ne jobei. Mar ariyo en jatend piny timo gini nikech ong'eyo ni kama nyocha oyude ombulu e yiero mokalo osedhi koro temo lombo oganda luo mondo bed kod gima chiegni ahinya kuom kelo gigi te ne oganda luo. Ing'eni apani wasewache ka thuolo malach ni siasa ema nyuolo jotelo. Kech kata mondo mi ji lar kom mayud kom nyaka dibed ni nitiere siasa migoyo. Mang'at ka ng'ato wacho ni an madwaro ng'ane, an madwaro ng'ane, to gikone kosego ombulu to ng'ama loyo kore yudo. Koro ok dibed marach kapo ni jatend piny tiyo gi yore moko mag dongruok mondo ng'ise jopiny ni en kodgi, mondo jopiny go chako miye thuolo kendo mar telo. Debe ni obiro nowuondogi ni otimo negi dongruok to kotim, to mane nyalo go mbaka machielo. Gima duong' ma japiny dwaro, kati biro mana gi ataro, kati biro mana kichome tir, to gima dwaro maduong' ni en mondo ikel lokruok e ngimane, lokruok maber mabiro e yor dongruok. E wach mar siasa motenore kod chenro madhi nyime Homa Bay. Wantiere kod siasa kaka winjo kete no, wantiere kod siasa kidieny ariyo. Nitie joma neno ni nitiere siasa ma amulo
Kaluo kata ahinya to Homa Bay County kanyo to nitie ng'ama ng'iye ni nitiere siasa ma bende mulo Kenya makoro kimulo nying jatend piny William Ruto. Kwadoke ma Homa Bay cha ang'e ni jomoko osebedo kawacho ni gin mag sirikal mamalo koso gin mag gavana mokele koso gin mag jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo, koro mago gin mbaka mosego mang'eny. To mana ka Jay nowache cha nitie momoko ma samoro nyalo go wanya ng'eng nikech samoro oganda ok ong'iyo kodgi ahinya, ok ni oganda oming, to en mana ni siasa ok osebedo maber ahinya maduoko wa korka dongruok. Siasa osebedo ka nitiere mathothne iyudo ka gikone bang' yiero to iyudo ka oganda luwo chung' komarach ni gichung' e lwedo machielo mopogore kuma dongruok wuokie. Ne wago dongruok mar siasa to kwago siasa mar dongruok. Dibed ni samoro be nwago siasa mar dongruok to gikone en mane duoko bang' ka osetim yiero to duoko wacho gimachielo, koro mano nyiso ni koro un e lwedo komachielo to dongruok ni lwedo komachielo. To sani king'iye to chal ni koro oganda ni odhi obede lwedo koma dongruok nitiere. Koro apani penjo mathoth gi siasa mathoth gi kawuok e dho oganda to onge rachne, mak mana ni keto jopiny bedo gi ng'eyo ni gini ok en piem. Ncha winjo ka gavana mar county Gladys Wanga Oloso machiegni ni kawacho ni jotelo gin ginyalo bedo ni gitiye tiya gin maber, to samoro jopiny be madwa ni mondo thugi. Nikech samoro be kiyudo gavana Gladys Wanga to yudo PS Raymond Omolo, samoro gin bende ka gin kamoro achiel piem no yudo ka samoro onge kindgi. To wan joma nene gi oko ma samoro ng'iyo ni siasa moro inyalo seye matin, koro wan mwachak wasokogi. Gima duong' matimore Homa Bay en ni nitiere tudruok. Mokwongo momiyo jatend piny nyalo bedo kod thuolo mar dhi Homa Bay en ni nitie gimiluongo ni political goodwill. Nitiere lwasi maber mar siasa, nitiere arita maber. Lwasi ng'eni siasa marach kelo arita bende bedo marach. Kana jatend piny emiyo gimiluongo ni intel matene dhi timo imanyo maling' ni to arita mar jatend piny kobiro kabiro chalo nade. Dibed ni nyalo bigo ne koko, koso nyalo baye gi kite, koso nyalo timo ang'o. To kapo ni mago nyalo timore, tiwinjo kinyalo kata weni koro Homa Bay cha be nok odhiye, koro dhi Mombasa. Kech blue economy pod kata Mombasa ne pod nyalo tere. Kata mana Busia County. Kata mana Busia, kata Migori. To nikech Homa Bay County kacha, koro chal ni siasa oseketo bede maber kendo lwasi koro ber, kendo arita mare ber, joka koro ng'ise ni Homa Bay County ne midhiye. Koro mokwongo political goodwill. Mamane nyalo nyakipuo jotelo mag duond bura mar ODM nikech gin makoro githoth e Homa Bay no. Nyakipuo telo mar county no ma koro telne gi governor gi senator to kod women rep to kod wabunge go. Kimbe nyakoro imigi puoch gi pak nikech wanyalo wacho ni giketo lwasi obedo maber ne jatend piny. To maduong' nyakichaki puo winjruok mane jatelo mar ODM Raila Odinga obedo godo kod William Ruto. Makoro sani odhi ofuong'o chuny oganda makoro ginyalo rwako jatend piny mobed kod yot mar chopo kacha. Koro political goodwill gi lwasi maber mar siasa no en achiel kuom gima koro oywayo gik matimore Homa Bay. Mar ariyo, Homa Bay ni osebedo kod achiel kuom jodito e sirikal ma en jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo. To kudwa wache ni ok dwa we moko wacho ni bedo ne kanyo no samoro en bende nitiere string moro achiel monyalo ywayo to rido godo kamoro. Ok wanyal wuondore ni mano ok nyal timore. Nikech emo ng'e ni mano county ne, to kata kiwe mano to nitiere ting' ma nitiere godo e migawo mare. Kaka sani no ka nyasi mar Madaraka ni gik mang'eny miwacho ni tudruok makare mang'eny gi gimiluongo ni coordination no en motimo gigi duto. Yede jakom mar aputno. No jakom mar aputno. Koro nyaka to ang' ine lwete kanyo. To nyaka to en bende gima koro timo to otimo ne thurgi bende to nyaka to omede maino mogik. Nikech biro mar president kinde mane Homa Bay nobedo gi nyasi mar joket mwandu kanye mane gavana ne otemo sero ni to jatend piny kikelnwa nyasi moro kendo ka ema jatend piny ne bende noyie ni abro kelo Madaraka Day Mashujaa Day. Koro king'iyo tudruok mosebedo e kind jotelo gi, anyalo wacho ni giduto winjore be ni gin kod puoch gi pak. Ma koro kik warwak piem moro e iye ma samoro ka ginyiso wa e lela ni gin e piem to koro mano wachako keto gi to wawacho ni gin e ratilo. Koro piem koro ng'ane maber, ng'ane marach, ng'ane mapek, ng'ane mokelo, ng'ane kokelo. To kapo ni gisenyiso wa ni gin giwuotho e tuch achiel, sama gidhi e limbe mar ng'iyo kaka oger stadium, tineno ka gintiere kamoro achiel, jagoro mongirore wuoyo, gavana wuoyo, jatend migawo mane olimo gi wuoyo,
jaod bura wuoyo koro nyisi ni ginyiso ni gini ginywako ne kanyakla kech gikone kata bang' kosetim gigi Raymond Omolo ok nyal dhi kao stadium chak kao to dhi bano to duoko Harambee House ok onyal Governor ok nyal dhi kao stadium cha okao ngwano oduoko lari koro gino pod dong ne mana joma gikone koro apani ogando chiwo thuolo ne gimo setimore no mane mikawe kaka entiere no kochopo kinde ma koro ibro yiere siasa ni koro ngane ma nigi mbinga ne onge kod bi mano koro thuolo mari biro chopo to ma koro mabiro ma dongruok ne en nyaka to koro rwake arwaka penjo moro ni penjo mar wach mar kar jot mar jatend piny ma adundo ma koro iluongo ni State Lodge Jay notemo kele tang'eni en wach ma japiny owinjore bed ni bedo kod ng'eyo ing'eni wan kama wantiere ni wan machiegni kod kar jot mar jatend piny makore maduong' miluongo ni State House ka nitiere kama inyalo kale kiwinjo ka chunyi yom kendo kata yamo miyweyo yom en ga mana sama ikadho machiegni gi kar jot mar jatend piny mari kolwar piny pod nyalo duogo idog chien kao mos kinde moko nyamburko no kwamona kanyo kidogo gibiro mos to gipenyi to dakika ok kadha bich kapok gichopo kanyo kanyo arita nitiere kanyo motegno kendo ok inyal budho kanyo kendo gisebiro kendo iywayi mokwongo idhi iketi kamoro tenge mondo ichaki piny samoro ikwamo kanyo samoro in kata gi mbome gari dwa muoch koro mang'isi ni arita kwe dhi medore alworano ting'eni komere alworano mang'isi ni ok en alwora mar kama odno nitiere kende en gima koro dhi mako alworano mangima ning'eni arita nyaka to koro med jiwa Homa Bay town ma iwinjo ka seche moko ganda ywak ni oi mawa kiango en cha nyaka obed gi GSU marito kanyo nyaka to mabede onge ga Homa Bay koro nyisi na rita dhi medore kwano bila ma dhi bedo ka ni ei around kalworano dhi bedo ka nitiere malo to king'iyo ni jatend piny samo dhi kamoro to kopogore kare mar jotno nitie gik mamoko ma samore time rang'iny mar kapono chopo kanyo to nyalo dhi e limbe nitie magawa moro ma koro ibro gere alworano maduong'e ma samoro ohewo mosegere moko gie to kanyo dhi ndiko ji to kanyo dhi kelo yot mar yuto ne ji mamoko ma kata jogo ma joyud tenda jochiw mwandu kadhalika go to mano bende dhi miyo kaunti osuru kowuok kuom choko ma gichoko godo nikech sama iparo ni jatend piny thoro biro ka koro kobiro ka to onyalo biro chiemo kata joge ma kanyo nyalo biro chiemo kanyo ginyalo nindo kanyo ng'ato biro chugo magawa moro kendo maduong' ng'at machielo biro ng'iyo ni koro alwora ni joma tiyo e kayot ma jatend piny ni sani koro gichopo gintiere kod rambun moro motegno gin ginyalo chulo omenda e skul mar rang'iny machomo kama ng'ato biro gero skunde moro kanyo maduong' ma samoro nyalo chule pesa mang'eny koro kanyo be ibiro ndike jopuonj nyithindo biro yudo kaka somo jotich ibiro ndik kuondego bed joywecho bed jo koro apani gin thuolo mayawore to ng'eni mondo mi jatend piny wuog machop kare mar jotno ndara modhi tiyo godo ni nyaka bed ni en lam maber en tie kod stima moketi makata ka gene light mamenyo gotieno ka ting'eni okete ni kete anguso bedo nus ino kata ka pondo kaloma ko post ajor bura ma Homa Bay town kongiso kit taya makoro sani liel kowuok rodi kochomo Homa Bay town be rieny ok dhi golgi ok dhi loro gi piny bang' koro magi gin gik mang'isi ni dongruok donje piny erokamano ting'eni dongruok modonje Homa Bay town to ng'eni man dongruok mosechopo rodi kopany to ng'eni man dongruok mochomo Rongo to ng'eni en dongruok mochomo Rangwe nikech gigi omakore nikech ndara be koro nosedhi oyaw manderni omakore magi mitimo ka to nyaka ywaye michop kode kamachielo ng'ama chielo mowuok Rangwe cha ywaye chopo kode junction Oyugis Kisii ng'ama chielo gole junction Oyugis Kisii kachomo kode Oyugis town koro en mana kamano tudruok gikone wabiro bedo kod piny ma olony piny modongore piny mantiere kod dongruok minyalo siem gik minyalo siem erokamano bwana kapok imiyo Fred sini olojanak wacho ni ene chenro to bende oparona ni kit ohala ng'eny kona ni kata na ohand wendo kata mar bucha nitie ohand welo bende brom na gero Homa Bay yani joma budho welo okay kero koni ng'ato nyaka bed gi strategy ne mar loso pesa onge wach lore ni mane mi pako erokamano gavana wach ni kuomi ka ng'ene gima je ok wach je ok dwa chopo ni chuny wach ni ka welo biro to nitie welo ma welo
ichoko mondo bi obudo welo. Wan bondo wanyasi ina ni poko bire wachia. Unge koro wachina jopiny. Na kaka usibulo jana kaka ngama ike ber. Ong'eyo ni kawo chene biro. To nyaka manyi anyango gini. Manyalo budo. Koro winji. Sama pod ka ichiek cha to gidhi riere gi welo. Kendo ni winjo ka samoro minu maro biro mana kwayo gini to ng'ane kawo chega biro dagi yie na uma gini obiro gini. Obiro osabie welo. Kaito koro luore ni to welo bingeni ko bet kanyo simba kanyo to geno kaka jogi gwenyore to geno bas mai to winjo adogo. Eka ntie jok mabende nodok kamano. Nyaka sani. Donge niko ni kamane ka Peres no bire gweng. Magi kaka kitwa. Kitino wane jalo. Ntie mabende moko no mirego manowe mogo. Ntie gidaka. Bana Victor. Joete gause ndoso mabe aparo ndo kare. Gigiseti ko. An kora aparo ndango madwa wache mabodo ge wache ne keji gikolo. Weche gigie ekukugi. Taparo ni gima ok giwacho kata giwacho to anyalo medie matin. En ni luasi mar siasa man ka luo sani en luasi maber kendo manyayo dongruok. Aparo ni mokwongo nyaka wang'ini magi gin gik mane ok nyal timore Homa Bay kinde machon. Tang'o momiyo wan kama wanieni. Wan kae nikech winjruok makare mantiere kind jatend piny to gi ogai mar ODM migosi Raila Amolo Odinga. Mae kama gigi duto chakore godo. Koro wanga gomolo gi jok mamoko gi magi to koro mana jok ma timo gimitimo ni implementation. Gin koro koda ntiere siasa matindo tindo magore kuondego gima duong' ni gima jatend piny ng'iyo ni to luasi mar siasa chalo nade. Gima duong' ma migosi Raila Amolo Odinga timo ni oweyo ni thuolo donge koro nyalo bedie madongruok bang' ka siasa nosegore. Nikech ing'eyo ni an gigeno no biro bedo kanyo. To an gigeno ni kinde duto mineno jatend piny osiko limbo dhi Homa Bay to gidhi gi kuondegi duto te ne ntiere kinde ma kata gavana ne ok nyal bedo kama jatend piny nitie. Kata mana wajumbegi. Koro miye ogony gi thuolo mondo mi kinde mar maendeleo odhi mbele. Maparo ni gima koro nego beni dhi mbele naneno weekend gi okenge gi juma mokalo. Wano ka jotendwa maya kalu usiko paro no mana ne wanie broad based. Gisiko mana ni ng'e ni wanie broad based. Koro waseng'e. Wasenyo ne wane magi ma koro waseng'e ok en wendo kendo wanie broad based. Gima koro dong' ni en timo gik ma koro waneno machalo kama. Nto sama wanie broad based no maendeleo gi dongruok motimore kaluwo biro chalo nade. Ne Victor we anyisi ni giminyalo tim sani nyaka tim sani. Tinyale mana tim sani between sani gi 2027. Banka Laura, banka William osekalo kodwa ora wakia gima dhi timore lokacha. Wachiem chuth. Gima magi gin siasa kata mana Gachagua bende mana okalo kode aora ne ok ong'eyo ni gik moko ne dhi wilore machal kaka koro chalo ni. We eat once and for all. Koro kiyudo In front is heavy. Bende pe kama gima ni bende ong'eyo siasa bende lokore mana kaka wanene kai kende Disi sigia moro ma Jakom Raila Odinga ja wachoga samudhi eliel Nimichame mari. Nimichame mari. Gimodong' kigeno. Bas. Mano e gima nitie. Ni tok 2027 ombulu mabiro ok wang'eyo kuma wabiro nindie. Siasa ji joninde diere to ji joninde tung. Kora paro ni maino matut ma onego bedni waketo sani en ng'iyo tang'o moidwe sani. Momiyo anyalo chiwo poch gi pak ne gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Nekech ing'eyo ni gini onego bedni dhi Kitui. To koneno ka ikruok ma Kitui chalo gima ne ok obeti maber pao piny owacho no kadhi kawo thuolo malach mondo mi ikruok obedie. To kogo wang'e to ngamo gicha mana kaka guok ngamo chogo gi e kor yamo ni nga to kanyongo gi ripot chiucha to gicho selang ni gicha ni Homa Bay. Koro miyo gik ma gidong' Homa Bay gi mana kaka Ken wache to je bende wache jogi ok bibano nderni gi gido godo. Gima jo ochamo bi ok gibidade gi gidhi godo. Nikech jocha penjo Mheshimiwa John Mbadi ni to pesa gi wuok kure te all of a sudden. Nong'isa ni to gi
teko mar Kalambe artikul 223 kanyo to wuoyo gi waziri mochung' weche mag ndara mano wacho ni en gi bilion 1.9 to waziri be otiyo gi teko mar Kalambe mar kelo gik ma korona timore mabegi te. Mar ariyo, jatend piny bende kaka Lwasi gi Ruto mar yamo biro 2027 ng'iyo ni to en ang'o mobiro pedho ne jogi nikech ng'eyo mana kaka wawacho ni pile ni Mount Kenya osedhi. We apar ni Victor kendo ni William Ruto ok tim gigi nikech ohero Kaluo. Samoro inyalo wil. Ok sani ema no ofwenye no oganda Luo nitie. Bende ok otim gigi nikech joluo joma beyo. Bende bilion 4 5.4 mochiwgi ok ochiwgi nikech ohere to geto oganda Luo e ombulu mabiro. Asewacho ni pile kendo ong'iyo mbele. Ng'at ma paro to ber mane mabiro gi gigi we nuoni joluo ne ok ofuso mane gigo ngero ni ng'at motero min Miruka ok chulo osuru. Bende en kati peyo jiawa idwa dhi peyo min Miruka ok idwa ni tich orumni. Kata ti peyo ji ni ka ugwed ji to dhi mule mar min Miruka ok timre. Koro miyo ng'ama chiegni gi jakom ka kech sirikal ni ne ok marwa iwinja. Ntire ber moko ma samoro nyalo biro ma ogendini mamoko ok nyalo yudo to mana nikech bedo ni wachiegni gi min Miruka. Chieng' ma min Miruka odhi nikech bende ng'e jal matero min Miruka ni chieng' machielo nyalo dhi otero miyo moro machielo. Sama pod entiere ka min Miruka ka magi e gik mwayudo. Aparo ni gin gik ma jowa nyaka ng'e. Nto ere kaka wanyalo tiyo kodgi e yo mowinjore. Emomiyo sani koro jowa nyaka ban bad shati mondo tich otire nikech Victor sama owuoye ni wan wuoyo pile jopiny biro ng'iyo ng'eni nitiere jok ma samoro miyo moro ma koro bet kapok onjuke e ndiri en gigi chalo ne mana kaka gweno winja aora. Maendeleo gi nyaka gi trickle down to ere kaka ginyalo konyo mondo gitiek dhier mantiere gweng'. Emomiyo ya kelo ranyisi ni nyalo betie maber ka koro rabuon manyisa moro ne nitiere ka Bondo kacha. Nyalo yudo yore maber mondo chop Bondo. Nyalo yudo yore maber ka rabuon mineno ka samoro tow. Okuche maringo omo gi lori pacho ka nikech kaka jowa gol gigi ma chop Nairobi ka onge. Koro nyalo yudo kaka biro nikech rabuon king'iyo ka Bondo en gima thoth ji pure. Lo bende nitie. Kichaki bi kuonde ma mananas nitie. Bi kuonde ma pamba gi nitiere. En ni to ere okenge minyalo tim mondo minderni molosigi obi okony jogi. We anyisi ni kata mana jotendwa ma Kaluogi bende gik matimore gi ok timre nikech gihero jopiny. Kata mana wajumbegi mana kaka William Ruto chale kaka gimbegi chal. Gigi timore nikech bedo ni jatelo mamalo kata jatend piny William Ruto koro ng'iyowa nyalo miyo jowa nyalo yudo konyruok ni e sechegi. To seche ma jowa yudo konyruok negi ka nyalo tiko dhier mokwako Kaluo to wanyalo wacho ni haleluya. Victor wanyalo wachie ni haleluya. Koro miya paro ni bedo ni Madaraka biro Homa Bay ni en gima ber Victor. To kata kidoke mana wach state lodge hiyo ni nitiere gik moko ma pok none Kaluo nyaka ne piny Kenya yudo uhuru. Bise penjori na ng'o momiyo Kaluo mangima onge kambi mar jolweny. Onge kata chiel. King'iyo kaka Kenyatta nochako keto kembe mag jolweny gi noketo gi gwenge ma inno ka jowa mokuche gi nitie to moko ter Kalang'o. Nikech kambi mar jolweny kanyo ka nitie tiyudo ka area no lokore maber. Ochalo sikul. Koro sama state lodge nitiere ni chalo gima jatend piny ogero ka chiende Kaluo. Ting'eyo ni bedo no oketo ka chiende Kaluo ni kanyo kama okanie gike moko. Omethene ni kanyo. Lai madundo. Kama fumo ne nitiere nyaka riti okibi donje ka chiende. Saburi ite nitiere jok ma kelo sikuma ne jogi. Nitiere jok ma samoro bende kata welo mwago go mbaka ka ineno omena ma jogi chamo ka gik mamoko magi e gik makelo dongruok okel ni kawuono idhi Homa Bay town kacha iketo ji no riedi imiyo gi siling 200 ni paro ni manie dongruok. Dongruok en nitie ni ng'at ma pi samoro aora moro kata yaw moro nitiere onyalo puro godo sikuma kata nyanje moro to yudo kaka okete gino donji e chiro. Mano berie moloyo. Kora paro ni
sama gik makamagi biro ya onderni gik mang'eny timore weche mag magawa ma jowete go osewacho ok adwa nuoyo ka timore mago e dongruok to aparo ni counties mamoko bende Siaya gimbe koro ging'iye nekech Victor ne stadium makoro oloso mabicha kende maka gin gik makoro kelo weche kata mana mag limbe biro bedie mayot ting'eyo ni nyasi mapek kaka Madaraka kama kosetimore to onge nyasi moro kendo ma samoro nyalo biro bedie mapek maloma matamo Homa Bay host erokamano karamana jo ngolo mekwa ang'ene kagan koche dancers nie line wod pimbe gini nitiere kanyo tabio danga gini nitiere kanyo jongolo mopogore pogore moke pinyi luo wang ni dhido gimoro kokalo kuom duol mar PPMC kanyakla kod bende jotimo hala ma nie dho nembe mekwa wang apaya moyao dwaro maduong' penjo maduong' nyakoro ini wuon inene nade ka dala mar Bay inyalo gono tero bini to weche chalo nade ang'eyo ni sani wantie kod nyamburko mag jolweny gi jo sirikal madongo dongo ma sani osechako donjo kanyo omiyo arita kwe sani koro jiw mokalo nikech sirikal ni dala mar Bay mane sirikal nyakora mogi ka kamano kete mana ka Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Anagombo niti dong'eyo ni anatima Rus gi Rajiv. Okotang. Rita ndala dek to doneno ka tima Rus. Nin kare, hinyo. En hawi marach. Atimo mos. Inni ora ka nikech ng'ato noneno mtok Rakesh machiegni. To kendo inni ora mondo ane such wuon Rus. Ukabiwe ngima mar pari mondo bed kama tek. Sani an nyaka konye. Nyaka dhi koma entie. Machigni nyakoro monga juange chenro mar Goma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae Owake yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoro monga juange. Akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Ticha Ngwene is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii nyakora magojong Friday supuzo wake. Sapar kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic yani ukipenda mzee kijana. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie. Ninyuomo
kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mono Nyasaye An Rosemary Ogonya, nimoni yudwenda ni kaka sikiza kodni, di star 812 star 784#. To parie niya, Ramogi TV en audio wer duto te. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mana kamano nyakwara mgajwang mae kinde makoro wasome ote mag jopiny gibe gipimonwa kaka piny ringo oko kanyo kalure koda weche masanja mabende watumo nyaka ne wachak chenro mar kaka waneno kinyi makawuono. Umwachara ywak ni awinjo ka tinde un bende ulokoru jo praise and worship. Umwachara wacho ni Senior J Bonyo tinde ulokoru jo praise and worship. Upako sirikal kang'ano ne erokamana nyam. Matthews Jagalo amor gi weche unyasaye mondo ting' na umalo erokamana nyam. Makajuma ndeke mokoro moa kod koko e gwenge ma Kisian ka makata nyaka sani moko goko kadonge ne ginyalo timo orako margi kabunde ano dondo renga iluonge ni Uma Omondi e kawuok Kisian Kisumo erokamana ahinya. Felix Ojwaka kani Asat Beach makajuma dongruok mar sirikal eno biro ka holiday biro kata ka jatend piny biro penjo to koro gwenge ma moko maonge kata stadium be inyalo kele ka national holiday gadier koso dongruok ni pimonwa ka yath. Okay. Lawrence Otunga japuonj luwo chenro maber ahinya erokamano ahinya kuom ote mari ka in bende machielo ka in bende wacho ni makajo oyawre gini en right marwa kendo onge tiende mar pako gedo madhi nyime Homabay ka. Machielo ka in wacho ni makajo oyawre kindly wuoyo uru ikruok ma Homabay County oseiko motelo ne nyasi ma Madaraka Day Home of Interest Potential Jako Sodo jasindo ka Nairobi ka wasetuome Jako Sodo erokamano ahinya. Morning VOJ ana winjo maber ahinya kabisa kendo kata wan wachimo kanyada wadhi rwako jatend piny William Ruto kar jot mar jatend piny nyaka tede kuon kod rech moyud ka jambaka moro matin ng'ato be ng'isa ni kata mana Uhuru Kenyatta nokwayo Kisumo ni miye jakony ne moro en Kisumo erokamano ahinya. Makaji oyawre adiri makende ni sirikal waseneno ka tiyo e dala mar Bay ka Homabay oselokore CBD olokore gimana kwayo ni
telo mar muspal Mama Bay ong'ise joma nigi jamni ma sedo nyaka chuny town ni gigole jamni go obro mako gi to obro yango gi ni bende donge chik nitiere makumo wuoth aoya mag jamni gichamo nyaka lam kendo gimayo mine nyaka chapat matede bath ndara. Okay, maka juma the big question kaka penjo Senior J Bonyo ni how should we position ourselves kaka jotimo hala to take advantage of nyasi mar Madaraka Day ni mondo pes joma Bay gi pes jo kodongo Homa Bay ka mondo agere go occupancy mag kuonde mag nindo sani opong ndi nyaka Chakawiri, Rusinga, nyaka dala mar Bay, nyaka Kindu Bay. Pesa wangni neno mae ber sirikal kare ma ote mar Agumba Kennedy kauke dala mar Nyal Kinyi Kanyada. Okay, VOJ ndara mawuok Rangwena nyaka junction Kodoyo ibro timne duoling mondo nyamburko kikal e chuny town Homa Bay mae ndi ber bro tieko jamor ma jabedo ga chuny town Homa Bay ka gigi te biro konyowa. VOJ awinjo maber ahinya kabisa kendo kata wan aneno ka chiefe oluong kawuono dhi stadium ne ikruok ne nyasi ma kawuono. Kofia opongo wigi chalo bakul mag jo Vietnam mo. Ni manyina uru Walter Nyambaga otimnua nundu matut. Ito ang'o matimore ka? Aito Alia Beach bingisa ni 97.0 FM Lera Dua Dala Mar Bay, Jojo Mabeda ngisa 95.4 FM Dala Mar Migori gi 98.6 FM Lera Dua, George Molo ngisa ni 98.4 FM Dala Mar Siabe Lera Dua, Ala Nobiro 107.6 FM Oluona kanyo nikech no kanyo ka engineer ma jawinjo kendo mar chenro marwa ngiso kanyo ni ne wan gi ng'ikruok moro matin. Engineer marwa engineer Philip, engineer marwa ma gweng' makono, engineer Orao kolo wach no matut kendo wageno ni kama ng'ikruok nitiere obro loso mapiyo kaka nyalore. Okadeno penjo malich ahinya ka mana ywak ma jomoko ywago ni kawuono kaka waneno lokore team mar praise and worship. VOJ ok ne ywak en Uma Wachara. Okay, Uma Wachara wacho ni kawuono wan jo praise and worship. Gima thago Uma Wachara en luore gi kit siasa mogoyo. Uma Wachara ne en osiep na Facebook. To kinde duto owacho gani en opako wanga without conditions. Tingeni sama wacho ni piny owacho tie matek ahinya Homa Bay ka. To chalo ka gima rach ne nikech en rwadhe motimo ang'owa. Odwa no paki. Nyakwar Peres Uma adwa loso kodi ng'ama misiepa. Nyakwar Peres opimo. Ne serikal mamalo emotiyo gik mang'eny Homa Bay. To gigo kata bed ne gitime nikech lwasi maber manitie Homa Bay. Ma ochiel kuom gi en tudruok mar sirikal ma Homa Bay to gi mar piny owacho. Mar ariyo en nikech chenro gi koseketi. To kiyudo ni wuodu ema tayo chenro gi to nitie kaka bende ing'iyo wegi wang' moro maber nikech sama ng'obet kacha to koni abende ma bende ketnwa uru to gone gavana simo to koni gavana ang'o kendo mwamed ka. So en tudruok maber ne mwawacho. Ang'eyo ni into ang' ni wacha ni neno ni gavana emotimo nikech gavana to rwadi bende mana ratichi. Lakini wan kaka wanene gima ling mwaseyudo gotese mwaseneno gibuche mwasewinjo kadhi mbele tudruok maber mar piny owacho mamalo to gi mar county ma government ma Homa Bay emokelo gigi. Parne Uma Wachara ni nyasi mag Madaraka giduto te gitimore ga e kor gwenge. Iga ka iga. Koro kata mana maiga mokalo onge ng'ama notamo gavana mondo los nderni kodonjo godo Homa Bay. Iwinja samodhi alo godo Madaraka. Dine mamalo ni onge. Doko timo. To kata matindo gode okotimore. Koro okwatamre ni gavana okotimo kare. Gimo nyalo timo. Nikech gini bire county mare orwako joge. Bende gimo okonyono jopiny eni ng'ama otimo gigi. Gima lich ne jopiny en to otimgi. Ndara nitie. Gavana en gavana sani to kubibedo gavana milele. Obiro wuok odhi. Jok mabiro ringe ndara gi ok bindi ke nyinge gavana ni koro kamene ne ringeni. Ma koro gavana Gladys Wange moloso. Awiti bende nochako stadium kacha.
Ang kin no wuotho go fungo mar stadium tani gor ki kudonje ane manacha. Ina ko wacho ni ane manacha. Kata ni embe nyaka luonge chieng' madaraka ka mago ok lich ne jopiny. Koro ka dipo ne sirikal otimo maber to wawacho to mano en praise and worship. So be it. Itie ga gi kisungu mager so. Odindo Wood Chief Kabondo Bisambi. Adak nyanda Kisumu akwaye ne dak luonge ja Kisumu County kata Migori bende kaka wanene. Luongo kora kiane serikand county odwa bi ahinya kanyo odwa bi aito Pastor Joshua Wenga nyisna tim kaka wanene ni uyo konya jawiyoma atuo an gi midekre tawinjo ga chenro mar penj laktar okay apante dak na madaktar moro mokwaya abro tuda gi nyaje monyongo mondo ne kaka nyalo mi laktari no mondo ne kaka nyalo konyi e weche gitem maka jimo yaore kala mana Kisumbuka Kenyatta Stadium no loss in a record time to stadium no tinde konyo nyaka tuke mopogore mag rugby Dallas Sevens kumano gini dhikelo no mor makende parne jo piny ni bende Kogalo oseyangore ni Mashibeji Derby gidhi tugo kono tarik 2 dwe manyien mar 6 ligani kendo revenue te biro dong mana dala mar bei kanyo. Okay. Nato ominwa moro Rimba Misach. Ukoni wapenje ne uma wachara ni kind jatuko gi jatedo ng'ame pako. Kind jatuko gi jatedo. Jatoko ipako, ajatedo ipako, jatoko kung'ong'ane. Sama kori se chudo. Tipi miyoga ng'a. Ajatoko. Ja service. Okay. Wita. Onge washi. Yes. Nyakoro mogi waloko tanga matin kendo waduogo omino moro iluongo ni Kennedy. Yes. Onyango mabende ong'ere gi nying mar Olweny. Bende kono ni owinjo chenro mag eyo makare kabisa kendo girito mar rwako jatend piny. Okay. Homa Bay. Ka Sospita Midamba be kona nyo entiere Homa Bay kanyo nyoro. No se chopo titabit nane chien. Jadumo kona ni oneno ka rita kuyo losi eyo makare. Kendo gin girito mana rwako welo. Erokamano. Ingene okay. Midambo kwa dineno. Nyo en Homa Bay kora keka to sedu. Benzo na enti Homa Bay. Benje ka entie nikech berga ka entie. Victor Marende wacho ni awinjo malero siepa chenro mit zaidi pod gi pak makende. David Ochola Janyabola wacho ni oyaore maka jomosna yaut luo waparuru wach manyocha mama Aida Odinga wacho ni wakomuru kod koth machweni samoro kwana ne koth ailani kendo kama obiro chokie wabiro kwano gi mawasero. I mean, let us make good use of this opportunity mar broad-based government while it exists. Exactly. David Ochola wacho kama ne ote marika erokamana enya maka jumo yaore. Dr. Felix Okech mar Maseno University erokamana enya yudo ote marika mabera enya kiwacho na kanyo ni winjo mabera enya okinyi mano makawuono walo kotanga matin nyakwara Mogajwang mopogore kod weche mag ikruok ne nyasi mar Madaraka Day kaka ne wasekwa jotimo hala ne maesa mugo girungu muchako sir giragwar oswayo tuang'eyo nikech welo nyaka we pesa magibiro gote dala mar bei kanyo. Waseduoge ya Mwera Mugia FM kar chuny jaluo rapim mopogore Kenya kama ngima to walo kotanga matin nyakora Mogajwang ywak nyoni tiere ni pesa ma sirikal ko ne siro chenro masomo nengo ne ogonyore skunde mag piny owacho nitie kod ng'ikruok. Jopuonj moko madito gi jokanyo mag weche mag somo ywak ni nitie pesa makelwengo ma skunde mamoko ne yudo. Rangisi skul moro ne ywak ne gido mana siling 87 kende nyakwara Mogajwang kowuok kuom piny owacho. Ndalo manok kende banka jatend migawo mochung' ne weche mag somo oro milome ne ute mag fwambo ni piny owacho yande ogolo pesa maromo bilion 22 mar siro godo chenro mag somo e sikunde mag piny owacho ne ikruok mar tam mar 2 ma higani. Jomadongo ma wach ma osebedo ka setore yande ka oyaw skunde ne tam mar 2 dwe mar 4 tarik 28. Jopuonj madito ne ywak ni pesa poko or negi. Pesa nyor jo mokalo chien ka ministry no confirm ni giseoro pesa. Governor sirikal loso ga budget kendo keto ga rapim mar pesa magikowo ne migip mopogore masiro programs mopogore to katam koro nie chunye sirikal ka gir kiragi lando ni gisegolo pesa to pesa mogol ne jopuonj madongo bende wacho ni okoromo. Victor aparo ni
wach mar somo ni oken wach ma sirikal mar William Ruto to kata mana sirikal mar Uhuru Kenyatta osekawie gi teko kod mijingo mowinjore kech en thuolo maparo ni bang' dweche matine dweche ariyo walose wach mar somo ni moluwore ntiere weche ariyo ma important kata ma muhimu ahinya ne ngima mar oganda ma sirikal nyaka gino chutho to gin weche adek. Mokwongo en wach mar thieth kata sekta mar thieth. En sekta manyaka sirikal ng'e ni olosi kendo chal nade. To ma en sekta mabende king'iyo tiyudo ka en sekta mobago piny owacho ni mar William Ruto. Machielo en sekta mar arita. King'iyo performance indicator tibiro yudo ka sekta mar arita ni bende jobago sirikand ni mana kaka wachako kwa wacho. Mar adek kendo ma important en sekta mar somo. Sekta mar somo en sekta ma king'iyo kaka sirikand ni osebede king'iyo ni jatend piny William Ruto king'iyo kama no chaki gi wach mag CBC gi weche mamoko ka masa moro ji ne paro ni no nyalo biro kelo lokruok mar ariya. To ahinya gima miyo sekta mar somo bedo koda chandruok gimidiero mathoth en weche mar omenda mar capitation. Jopuonj madongo Josephat ka ywak pacho kae kech ok en ywak mochakore mana sani kende. Omiyo samoro no waparo ni Mbadi kanyocha nodonjo kae no nyalo prioritize kata keto miyo weche mag somo keto gi miyo gi priority. To pod ok waneno ka ma otimore nikech kinde duto ineno ka jopuonj madongo gi jo ywak Victor makata sami winjo wawuoye ni nitiere nyithindo mathoth maponi dala. Tong' wanyalo yawo simu ni sani kech thuole ma onge go mondo jonyuol ogoyie simu kata mana jotend sikunde to bende wawuoyo ga kodgi e kor juma. Nyisi ni sama wawuoyo ni nitie nyithindo mathoth mandala moko kuom gi nyocha ne konyre go omenda mar CDF e weche mag bursaries. Moko bende ne konyre gi moko bursaries mag governors ka maka kuom gi omokerot CDF basari mare eka nyo wuok sani juma moko bende pod ok ochiwo nyaka sani. To kata king'iyo omenda ma bende wuok tibiro yudo ka samoro en omenda mathin kunde moko en siling 3,000 5,000 ma ok nyal puonjo nyathi. Koro mae duoki ni jopuonj madongo ni kama tek Victor. To kogik sami yorie pesa ni bende yore kama ndas. Ing'wenye matin ibole ka gima somo ok ochuno sirikal mar William Ruto. To king'iyo promises to lich chalo gode uma ka sama koth biro. King'iyo singo michiwe ni Victor onge chiwo maduong' kata singo maduong' kata itim ne ji te ka weche mag somo ni sirikal ok omiyo pek. Kata iger mana stadium lich kaka koro igero Oma Bicha. To janyuol man gi nyathi momoke dhoth Victor makoro mako kech onge gima bedo mapek ahinya ne janyuol kaka ka en gi nyathi e dhoth. Nyathi mano osechako skul koro ka gike form 2 okwamo. Ok onyal dhi sikul. To chuno jopuonj madongo gi nikech kaka inyalo keto nyathi e sikul kata obed mar boarding kata obed skul midhiye tiduoge mar odiochieng' kinyalo kete skul kata nyithindo gi chiemo e sikul. Kunde moko ibiro kata mana jopuonj ma bende ni e skul ni okoromo. Koro chuno ni telo mag sikunde gi nyaka ndik kendo jopuonj michulo gi jonyuol. Ido ka running school bedo mapek. To chuno ni nyaka jotend sikunde gi nigo koko kendo gi ywagre nikech ing'eyo ni kaka gintiere samoro giluoro gik miluongo ni victimization. Ok ginyal loso managers mag sikunde gi. Lakini gik magikali kiloso kodgi bedo mapek. Samoro nyithindo kochamo sikuma diriodidek kata nyoyo diriodidek nyithindo bukore samoro koro gidhie gomo iwang'o skunde gik makamagi nyithindo ywak ni gik makamagi ok wanyal chamo nyoyo didek. Lakini pek ma jonyuol kalie to ma bende joten sikunde gi kali en pek maduong' ahinya Victor. Aparo ni en kinde oloyo mochopo ma sirikal William Ruto nyaka wach ni ka capitation ni gionge go gimiyo priority gik mamoko Victor. To giwach nikech an gi pacha taparo ni ndara nyalo deko. Affordable housing miwachiegi nyalo deko to mi omenda mathoth mondo chopie sikul kako winjore. Nikech kang'iyo budget estimates mag financial year manyien. Yes. Close to pesa maromo bilion 700 oketne sector ni. Sector mar education ma yudo ga gimoluongo Lions share. Every financial year. Distribution mare kete kanyo opogore gi chiwe Victor. Ka onego bedne achopo kae
kata ichope kaka wanene kae sa king'eyo kaka pile idonjo chon kine kurang'o chope kanyo tibiro ka sa adek ok ikonyo kaka wanene jopiny be ok ikonyo kata koro omenda no obiro koro gima jonyuol ng'iyo to omenda ni be ochope be ogole e wang' sa Victor sama walose ni adoro koni mbadi wuon pod ok olose but king'iyo budget to wachore ni omenda mar somo madhi e weche mag penj chalo gima nyo piny owacho ni owalo oko pod ok giwuok mondo mi gikwed wachno to king'iyo Victor king'iyo kata mano omenda mar penj ni kende nitiere kinde je biro paro ni maka nyidhi timo penj mar klas 8 cha kende to ji mang'eny ne nuoyo klas nikech ok ginyal chulo penj emomiyo Uhuru ne obiro gi riekono mar keto omenda mondo mi penj ma nyithindo chulo ni piny owacho chul negi penj mar form 4 ji mang'eny ne nuoyo form 3 kae nekech siling 4,000 michulo godo pesa pencha ok inyal chulo to kata mana mar klas 8 ndalo mane en siling 500 aparo kwa timo KCPE ne en siling 500 nitiere ng'ama ne nuoyo klas 7 kae nekech ok onyal yudo pesa mar chulo penj koro king'iyo tiyudo ka gikawo bilion 2 giketo ne renovation mag State House gi gik mamoko ma samoro ok nyal konyo japiny directly aparo ni priority mar somo en gima piny owacho nyaka ket mbele mondo ng'ini to nyithindo madhi sikul nekech Victor king'iyo to kaka rochore piny kae e kaka bende rochore nyaka e somo mambalariany chalo rarangre ma ng'ama ong'eyo gima doke to mogik madwa wachie wachni en ni wan gi jotelo moyier Victor monego bed ni wechegi ka gin adier to gilosie e jumani te nyaka ni winji ni skul moro Nyanza kujo ndio skul makia orna siling 87 yes moro be onwang'o omenda matin en ni jatelo no ne wento skul ni en skul mane king'iyo kamiti mar somo jalop chairman mar kamiti no en Mjumbe Mara mano Ivo Bara yes Ivo Bara ong'eyo maber ni Kabondo Kasipul omenda mochiwie basari en siling 3,000 ne nyathi ka nyathi ma gima berie motimo ni kato tin lakini jonyuol te yude to kogo kwano ni 3,000 ni ka sirikal ok okelo omenda mar capitation ni be nyalo puonjo nyathi e higa mangima e jumani te pod onge jatelo mora mora kata mana mantiere kamiti mar education ni mose lose wachni ni nyithindo ni dala kipenjo if sani odhi nyithindo masomo Gotateng masomo Kotie Nditi nitie nyithindo masomo Ringa kacha masomo Thoro masomo kuonde gi te thoth jonyuol wan gi information ni nitie nyithindo mamoko kaka noriemb dwe mar achiel pod ok odok nyaka kawuono gi ndala ting'eni kileo skul kata ne juma achiel kende Victor to modong ka ipuonjo en lal maduong to gini omako Kenya mangima jotelo manoyiergi pok iwinjo ni giluonge kata mana minister mar education ne mondo gikete pressure matin gipenje ni to pek mane ma umiyo migao mar somo ere kaka pesa ni deko pile ka pile mar capitation nyocha winjo kanyo ka Meli jakom mar committee mar education jo mokalo jumbe manok mokalo chientari ka 13 dwene nyocha kwane gin gi bura mar committee margi sama bende migepe mag sirikal ne temo ng'iyo budget margi kuonde mobwas ne gigo enduro e weche moko masanya to mano neno kaka makoro aparo ni Meli be koro nego wuogie kamiti nikech osebudhe anya mana kagima no ochwego osebudhe kamiti ni to gigi te weche mag deko omenda gi ok gichakore gi sirikand William Ruto Uhuru bende ne deko ga pesa gi to sama gideko ni joma hinyore gin nyithindo joma hinyore gin jonyuol awacho ni Victor ni onge gima litie ne dayo moro ma okwamo ma samoro nigi nyithind kiye ka koro dongo de dhoth osekawo njuke moro matin mane nitie kata chambe moro odhi otieko koro nyathi odongo de dhoth koni yawo nyakwara ni kata mana wuoda ni da konye nade magi gin pek ma jotelo gi winjo kaka gweno winja ora nikech en ka kinyo sekelo jomoko biro miyo basari mar 5,000 to paro ni nyithindo te odhi sikul erokamano sirikal Senior J Bonyo nobiro gi paro mar siro chenro mag somo nengo ne ogonyore free day secondary education wan gi free primary education free no goloko Victor free agoloko free no goloko le dogi kabisa onge somo ma free pacho ka somo pek kendo mibadhi kwake motwe mokete diere koro penja je lakini kar free ni
to kanyi mikuogi gol kai to dhi mbele. Mo miyo penjo na koridonjo rie. Okay, to penjo samoro ne ose winjore ni tie kaka de do. Koro in koro injawa. Igola raino thought mana. Ingene apime gi striker mar Man United ne ojilanje manyoro nyowi to bepe mang'eny. Ofuaya. Kare gini je Man United kama kitu. Jebe jamaa gawaji. Ero kamano senior. Ne oparo ni gine dhi bedo mayot mogonyore ne jonyuol nikech ratio mokwongo en 50-30-20. To ma pok obedo nyaka nene. Jopuonj ywak ni kata mana batch mogik ma higa mokalo pok omigi nyaka kawuono. Gin gi midhiero. To penjo mar ariyo. Disconnect nitie kanye e kin National Treasury gi Ministry mar Education koso kanye nikech Ministry mar Education mar National Treasury wacho ni gin gise release pesa modhi ne agulu mar Ministry mar Education. Erokamano VOJ. Iseyo gwang' tiseyo gweno. Mana kaka Fredo wacho, pesa mar deko mar capitation ok en gima nyotimore nyoro. En gima osebedo nyaka ne wachak bedo gi chenro mar tero pesa e sikul mondo kony sikunde ota tijegi maber to bende mondo miye jonyuol yot moro. To gima timore VOJ na dirama kende ni choko mar serikal itimo dwe ka dwe. So serikal go budget mana kaka iwacho. To migao mar somo ni ema yudega omenda mal kore lach ahinya. Ting'eni serikal kende ema go budget gi pesa moonge go. Ing'eni samisa yudo pesa kore kigo budget. Modong' inyaga mna wacho ni kapo na yudo tabro timo. To samisa yude lweti kapok kori luongo wa madho sup. Tikwongi kone jomufangano ka ni maber. Jaduong' chaka ni maber. Nyamfangano bende ni maber e ot. Tika kore ka iluongo wa timang'o wabo. Serikal to samuonge no. To se mna chiki ni unang'u bi umada. Ose mna chiki ang'u bi to onge go. Kore ka chopo sama gima onge. Samuse bet. Makoro nyakwar Perez osulungo kubwa baridi. Fred bendo gweleni na iski ubutatu isipite utatu. To hini bendi seko nina kok bila sukari. Tani benda luongo flask na marakwar mare chai. To kore ka gini poko biro. Wase chako metho to gini poko ng'ao. Poko donje mpesa ni. Koro ngwacho. Koro ichako kari to korang' matim nang'o. Kore kichako go simu. Atito in gadi kanyo orna. So mane makosa ma serikal timo. Nigi go budget di pesa magionge go. Kose go budget mose wachi ni sikunde wabro miyo kama. Kore kichako manyi pesa. Mane makosa mokwongo. To kena makosa nikech piny mangima duto kamane kaka serikal timang'o watiyo. Koro en ni igoyo budget to in gi geno ni pesa ni bro timang'o ibro choko. To ang'e maber ni kuom higni karibu 4-5 sani nyaka ne Covid chakre. Choko mar serikal osuru pok obedo maber. Nikech serikal itayo ng'enyne gosuru to gi hola. Osuru e mang'enye. To ang'e maber ni Covid nothiro hala. Covid nomiyo ji mang'eny owicho tijegi ma tijegi ng'enygi pok otimang'o pok oduogo kare. Ting'ene serikal to poko review pesa magitere schools mondo giwach nang'o ni gini timore. Mar ariyo, serikal sama gigo budget ma capitation ni nitie gimiluongo ni inflation. Mang'iyo kaka bech mwandu mitiyo godo chalo. Serikal pok noketo ga gini into consideration. Ndalo moko nwago mbaka gi Kileme Mweria manen jatend migao jalup jatend migao mar somo kendo chako bedo advisor on education ne State House. No wacho ni negiri timo report. Mane wacho ni kapok ogo kwand capitation ni to ging'iye ni inflation nikech bech oduma gunia achiel sakwa wasani opogore gi bech oduma gunia achiel Kitale. Nikech Kitale gipidho oduma bech oduma yot. Sakwa wapidho oduma to mana michamo. Minyiewo ma commercial ni onge. Koro ok inyalo wacho ni go Bay Secondary School to gi St. Patrick's 10
bro nyiewo oduma bei machal. Mano gima sirikal oserem time ang'owa e weche mag capitation gi. King'iyo nitiere gwenge ma alot mar ang'ina ni ma kabich ni iuso mana siling 3. To kwa biro Kabondo Ramba kacha tibro yudo ka ang'ina miuso molo siling 3. Kucha en mana siling 100 kata kodhi matrach ahinya to 150. So sirikal onego benigo kwano gi kapok gioro pes capitation. To maduong'ie mogik VOJ mama kosa ma sirikal tema ahinya en ni pesa ni ok ore e samo winjore nikech gima wacho ni sirikal go kwano gi pesa maonge. To samo kore pesa mowinjore to janyuol emomiya wacho ni seyo gwang' tiseyo gwang'. Janyuol ma chulo osuru ni to noseng'e ni an nasechulo osuru pesa onego bed e skul. Janyuol ok dwa penjo, janyuol ok dwa ng'eyo gima timore e skul. Nikech VOJ mondo pesa ni chope e skul samo winjore, janyuol nyaka koro kaw responsibility mare mar ng'eyo ni to capitation ma en osuru machulo ni dak osechopo e skul. Ang'o gang'o ma janyuol nyaka tim? Janyuol nyaka kawa nyathine to koni an abet gi nyathina dala ka pesa onge e skul nikech odhi timo ang'o? Ibet gi nyathini dala to ka jonyuol duto owacho ni nyithindo milion 100 gi wiye manie skul ok dhi skul nikech capitation onge, to sirikal bro manyo pesa ni mayude e samo winjore ma ore skul. Nikech mana kaka Fredo wacho, samidwaro mar affordable housing nitie, samidwaro mar ndara bro yudore, to samidwaro mar capitation induno rituru matin wabro go kwandu wabro miyo. Jonyuol nyaka koro donjore mondo gi support sikunde. Kindiki cho wuotho kode gi gol. Masama pesa pok ochopo e skul to jonyuol bende koni ooyo. Onge gima nyathina dhi timo e skul. Nikech ng'en capitation ni en bed ni sechulo fees kata pok ichulo to affect nyathini. Nikech samiriembo nyathi skul cha ok riembe nikech capitation onge, iriembe nikech nitiere mari mar janyuol monego beni chulo. Nikech jopuonj koro kaw mari mar janyuol ni ema gidwa ran godo schools. To kawa jonyuol wa withdraw nyithiwa te skul mondo wakoni chieng' moro pesa wanaduoke gi to sirikal bro winjo wach. So en tij janyuol mondo ti gi sikunde. Nikech ka sikul mano ore siling 87 ne miwacho ni seme sub county ni pesa no wuora kata mna leaf mar check midwa ndiki ni dwa dhi golego beche ng'eny mohinge. So jonyuol mar sikuno to koni ooyo japuonj ka pesa no kobiro moromo to kara wan wadhi yweyo gi nyithindo chieng' moro ka sirikal oro pesa moromo to abro duoka ng'owa nyithinde sikul. So jonyuol nyaka koro kaw ting' mar konyo sikunde mar timo ng'owa mar neno ni pesa ni ochopo. Nikech saboro bende iwacho ni sirikal mane language magiwinjo, language mar mugomo. Emo mineno ka japuonj ka pesa gidwaro mang'eny to sirikal ok omiyogi gigomo. Ineno ka lakteche pesa magidwaro sirikal ok omiyogi gigomo. Tiluongo gi e mesa to jibet piny to jiwinjore. So janyuol mora mora kamora mora ma entie nyaka wakony sikunde ni sama pesa no onge to wagol nyithiwa gidhi giywe dala. Mondo sirikal openja nang'o tang'o miyo somo ok dhi mbele sikunde wagi. Nikech japuonj ka ng'oriembo nyithindo to bedo victimized. Ikawe imiye transfer, imiye demotion. But gima koro jonyuol nyaka tim en ni wakawie gini kamarwa. Nikech wachulo osuru to osuru ni e pes capitation ne. Nikech wasechule wasemiye sirikal to pok ochopo e sikul nyithindo biro duogo ywe kodwa dala. Bro konyo. But kata kamano jopuonje mag sikunde gi bende moko richo. Nang'o simia? Moko richo VOJ. Nyocha wago mbaka newsroom gi Ken Giri. To wawacho ni nitiere pesa mang'eny ma jopuonje gi bende kotogo jonyuol to chiw receipt. Nitiere gima iluongo ni illegal levies ma jonyuol chulo mang'eny ma janyuol kia ni tiyo nade. VOJ isewinjo kiwacho nugolo pesa ni jopuonje dhi e trip? Yes, ng'eny de. Motivation kia nang'o? Uyudo ga receipt? Onge. Bendu penjo ga ni pesa mano choko di otiyo nade?
Jonyuol bende nyaka penjo jopuonje ni ka wadwa konyou mar neno ni pes capitation obiro. To nyaka u bende utimie audit mondo wachnwa ni pesa ma wagolo gi tiyo nade. Nikech VOJ wawach ni county ma Homa Bay nigi nyithindo adi masomo mana primary kende. Wawach kita ni koro gi nyithindo 400,000. To ka pile pile tam ka chakore to nitiere siling 100 midwaro kuom janyuol. To kata mpoko rumo tiko ni oni 150 jopuonje dwa dhi neno paunde gi Kisumu. Ero ber sani koro un gi paunde gi jopuonje bro dhi neno paunde gi Kigeni. Nisi jui jopuonje dhi e benchmarking akeni sikul mane. To pesa ni jonyuole machulo. To onge accountability. Jopuonje gi bende go sikunde piny. Gi hinyo jonyuol. Nikech sama ichulo pesa e sikul to komi receipt kaka janyuol. To kipenjo ni pesa ni otiyo nade to nyathini kore michwado, nyathini kore mano ismeka, nyathini kore ma indiscipline. Mano bende ok ber. Nikech nitiere report mayando gol ka apani ndwe achiel mokalo. Yes. Mane wacho kaka jopuonje chajo nyithindo pesa mang'eny malich magin gode sikul kanyo to onge accountability mitimo nawa mitimo. So gini en balance. Nikech samoro bende serikal ong'eyo ni jopuonje nigi pesa sikundegi. Nikech gikoni kae gi nyithindo 800 tikoni bas capitation oleo. Nyathi ka nyathi janyuol ka janyuol omiwa pesa diwa siling 200. Ing'e ni pesa nitiere sikul kanyo. Emomiyo gini bende gichung' to ka gioro pesa nikech ging'e ni sikul bro dhi mbele kata capitation nitie kata capitation onge. Emomiyo weche pesa mag sikul jonyuol nyaka koro bed jogo mabedo gi weche mag accountability mag kwayo. Ging'iyo ni to sikul ka capitation obiro to tiyo nade. Okay. Kindwa ka in jabodo mar sikul tibro yudo ni ka signature ni onego bedie check didi mikoni ni Nairobi koro bi side nwa check ma blank apar mondo kik wathagi. Bende luwo ting'e ni check ni sign ma blank apar gi igolo godo pesa di to pesa ni timang. Koso nikech in board member kanise keto seini to koro japuonj ni mna gi check officer modwara to bank to pesa wuok to bank to pesa wuok. So nitiere ting' mang'eny mar jonyuol. E wach ni mondo serikal ogol pesa ni samo winjore mondo pesa ni bende oti maber e sikundewa. Gikoni ni ng'eni wang'eyo ni dich. Okwabido. Sama indalani omera japuonj maduong' osebiro nigi list 15. Mondo sign. To kise sign to kondik ni en pesa di midhigol. Ema EACC biro to koro ywa studio kaka wan ka to koro wakoni jogi donjre gi VOJ to VOJ karano sign blank check mudhi e sikul to pesa no japuonjo nyongogo. Ineno. Ero kamano. Eto Victor mana second achiel kapok imiye Ken. Gima sirikal nyaka ng'e ni jonyuol be lwetgi ok romre te. Ing'eni sirikal wigi wil ni jite lwetgi romre. Ntiere janyuol ma samoro uso mano Uganda ne matin manyon wang'o nus gunia eka nyakware somgo eye ka e sikundni ntiere samoro ng'at mabiro gi gari mketa king'iyo odiochieng jonyuol ji biro mopogore opogore ntie ng'amo biro mana gi ndiga ni oyago mabor Ken nyalo biro paro ni ndalo ne gota tenkucho ng'ato ya Tiemiriu ng'ato ya kata mana Kano gi ndiga ng'ato ya kata mana Homa Bay town gi ndiga. Eka ntiere ng'at mabe samoro dala gini but sikul ka. Eye ka be samoro ntiere ng'amo biro gi dabu kabin. Ng'ato biro gi Prado. Nyithindo gi ipuonjo gi syllabus achiel. Uniform be girwako machalre. Irito gi bochik achiel maskul. Bochik achiel. Koro sirikal nyaka ng'e gi par ni jite nigi nweng'o maromre. Samoro i sikul ka gima nyalo biro miyo wach ma Jay wacho bedo matek ni jonyuol ko wacho ni wan wagol mekwa to samoro joma nigi nyalo ka gin giwacho ni an mara wewe odong' e bode. Tiwinja an mara ok obi winjo injili ni. To samoro dayo malwete samoro ne onge modong' mana gi nyithi kiye ka puonjo chamoko ni anya kora somuro soma matek chieng' nune maber. Kata miyo
wan wasome kor gweng wang'eyo samoro miyo moro luoko mane dala moro eka nyithinde osomo koro sirikal gi jotelo gi jodito ma wan go gite nyaka moyier gi ma ok oyier nyaka ng'e ni somo en equalizer mokelo joma samoro madho makati gi siagi mowir maber gokinyi gi samoro ng'at ma nonindo kech to jogi ngima gi kiny lokore ma samoro ng'at ma nopuonj gi punda ka wan kama nyalo bedie mesa nopuonj gi punda ni japuonje punda koso nopuonj ng'eni gino nyaka wache maber nopuonj gi punda nosiko kechieng' e punda ekodhi oloki obedo pesa balo oloki ng'e punda oloki obedo pesa jonya kachikacha kikale tibiro do ka punde ng'eny biro moya omo bala moya omo gik mopogore koro sama wan e society kata mana sami winjo walose kaini wang'ega ni waloso gi joma opogore nitie joma nigi nyalo mawacho ni aka sikul kanyo yuru ketho pesa no osendiko chek ogo mana simu to japuonj maduong' osetimo nade oseloko eka nitiere ng'ato ma samoro nyathine kolor sikul to kata kaka dog dala tame wuotho gi tienda nyaka dala erokamano wach malit ahinya Ken Muga wach mar bagni momako budget somo ne nyaka karang'o dibed ni jotelo ma wan go e sirikande ariyo gi te kamoro kodich gi wach mar somo nyithi jo Kenya gi nikech adiere sirikal wacho ni gin gigo kwano kalure kod chenro mar NEMIS ni manera pima gitiyogo mar ng'eyo ni to waket negi pesa di ing'eni kanyo to adieri onge kod sirikal owuon nikech kata mana NEMIS nochopo kama koro be kata mbaka ne ok go chir kacha be ne wawinjo ni nitie skul moro yo kaka Kakamega kuni mani oro ne pesa to skul onge ing'eni nochopo kama kata NEMIS ni koro nok go mbaka ne kendo kineno nyocha ni neno ka koro igo kwan mara mondo mete loke mie nying machielo koro ok nyal bedo ni kochopo sama koro ne kuom sirikal mokerot eka koro gidwa chako gi koro giwacho ni koro NEMIS ne mwatiyo godo kech ang'eyo ni nitiere kaka ok osebedo kodhi nyime yo makare ndikruok ok osebedo kadhi nyime yo makare kendo sirikal be nok kete tim sani winjo ka giwacho ni dwa kete mondo bed gi miluongo ni KEMIS mamano be nyicha watemo penjo ni to en pesa di midhi tiego kanyo nyicha ne ok gichiwonwa ler to en ang'o omiyo koidwa ni gole NEMIS koro dwoke KEMIS manyiso ni gin bende ging'eyo ni chenro mar NEMIS no ne ok odhi kare koro kaponi pod gitiyo kode to gin bende gin jo adieri to gima duong' obed NEMIS kata ok en NEMIS Katiba mar Kenya pend chik namba 53 kare achiel ba wacho ni nyathi ka nyathi nitie kod ratiro mar yudo somo ma ochuno miluongo ni basic education entie kod ratiro no katiba emosechiwe koro katikel mana chik machalo nade moro matin michuogo miloso e yie kuri lose od buri lose kanye lose to gima duong' ni katiba ma en chik maduong' mogik to sewacho ni nyathi ka nyathi nyaka bed gi somo ma ochuno en ting' ma sirikal nigo janyuol be nitiere kod ting' mare makor ka kore to pek mar ting' ni sirikal ema nitiere kode kech sirikal ema kelo sikul to sirikal ema chulo kaka japuonjre puonje skul nang'iyo kaka digni osebedo ka nitiere kanchi winjo ka dimotari kare kancha ne jatend migawo mar somo Julius Ogamba oloso kawacho ni wadhi oro pesa to yudo ka jokorito makoro neno ka jumbe okadho 3 kapod okor pesa ting'eni sama pod okor pesa ni jopuonj bandho pesa mar tam makwongo to pod gibandho pesa mar tam mar ariyo sani kano oor mana wach ni oor bilion 22 ineno ko oore to komigi jopuonj ler ni to pesa moor nie en mane matam mar ariyo koso en mar goyo manche kechine gidoyo magi moro 2,300 mar japuonjre ka japuonjre e sekondar mane ok ochwal ninjo ka jopuonj madongo mag skunde sekondar e bworok margi mar kesha kotelne gi Willy Kuria ka wacho ni omenda manche ne oor wanche ntiere kod nyau kada ncho dok piny kada ncha otin gi siling maro 2,300 ng'ato ka ng'ato japuonjre ka japuonjre to sani kana oor maeni to kong'isgi niya mae dhi dino fuok mar tam mokwongo cha koso idhi chul kode joma ncha ne osekep kuomgi koso en pesa mane kech owinjore bed ni gimiyogi atamalo 30 e tamni koro mago gin gima keto jopuonj bende kama tek nikech koro japuonj biro wuok to gimokwongo samoro jomokete tesre moko mabandhe manche ne ochiwo oduma ne skul kata samoro joma ne otiyo maka kacha gin michako kodgi kech samoro buche bende mag dogi be nitie ka
koro kochak kodgi tiyudo ka samoro rem dhi bedo ma koro gin giwegi ok ginyal kata tayo chenro moko mag skul. Koro emomiyo koro kora moko be samoro donje, samoro gimbe liet moro chamogi koro nyaka gisund jonyuol. Koro wan kama tek nikech nitiere jomoko ma samoro timo gini e yo moro ma ok odhi kare, kendo mae giwacho gimiluongo ni time deliberately. Ng'ato ng'eyo maber ne dier budget to waonge go, to nikech itime kaka joje nosewacho cha, nikech mane kujore bed ni time ni koro chano to biro manyo pesa bang'e. Ting'iyo ni gini be nitiere kod liet moro minyalo chwake toke adier. Ani maonge kod liet ahinya, ne wakere tenge matin pesa to sebiro to koro wang'iye gima chielo cha ka poro wang'iyo moro nie. Tapani kanye ma koro ka je ne wache cha jonyuol gi jokanyo mamoko e chenro mag somo nyaka to wugo kendo mondo mi ging'is sirikal ni ok owinjore bed no bedo kama. Tam mokwongo ka owinjore bed ni na tamalo 50 mar omenda mowinjore bed ni chiwo matayo somo, to owinjore bed ni koromo kata tarik 10 kanyo dwe mar achiel to waseng'eyo ni pesa ni nosedonjo, nikech dwe mar achiel ema owinjore bed ni chwale omenda no. To ok nyal chopo ni en dwe mar ariyo to pod ok oyudo pesa, to singo pod biro ni wabiro oro pesa juma manyien. Ka chopo juma manyien to inyo biro ore juma manyien. Juma manyien no be samore ilando no se ore to chakurito wago simo ne jopuonj an pok anene, account pod ni nono. Koro aparo ni chenro mag somo ok osekawe motegno ahinya kaka katiba owache. Ting'eni gima osewache moluong nyinge achiel kachiel e katiba. Gino nigi mbi mapek mowinjore bed ni kata mana sirikal inyalo donjne kendo nyalo ting'o sigo maduong' mokalo, nikech ng'eni ma katiba koro wuoyo. Ng'ato nyaka wuok to dhi e doho machielo maduong' mowuok moyawo kata mar Kenya, nikech en gima koro katiba osewuoyo kendo wuoyo achiel kachiel. Mana koro winjo koko nduru mwagoga sama koro sirikal otemo diyo matin karatero mar fwambo gi keyo ni kaka gitemo nduru mwagoga cha nikech gima wang'eyo ni chik oritowa. Chik ma pen chik namba 33 kidhi 34 kamano nyaka 37 gini wuoyo kun wanyalo fwambo, wanyalo keyo, wanyalo wacho pacho, wanyalo wacho kama mak mana ni koluwore kod dwaro mar chik. Tiyudo ka kich katiba no osemiyowa teko no. Kapo ni ng'ato biro motemo timo kata gimoro matin manyalo temo ka gima dhi ataro gi chik no, to en koko migoye manyaka piny mangima winje ni jofwambo ma Kenya cho idiyo cho. Ninyalo paro kata kini mane ng'anyo mag jenzi nitiere ka kane obila temo tiyo marach kod teko mathoth. Eno ka BBC gini lande yak ma CNN gini lande ni jofwambo ma Kenya cho idwa tame ratiro gi nikech ging'eyo ni katiba mar Kenya imiyowa thuolo. To iyudo ka ng'enyne katiba gi gik misomo e kind pinje. Ochik matayo chenro mag somo e Kenya kae ni osome e pinje mamoko be, nikech pinje modongore mathoth ng'enyne somo nega nono ma ok chudi. Nitiere skunde moko ma bende ji nyalo chulo nikech gin mag ji giwegi. Samoro ng'ato dwani mondo nyathine dhi timne chenro moro mar puonj mopogore, to thothne pinje modongore somo en ga maonge chudo. Jotelo ma wan kogi nyithigi bende somo e skunde mag sirikal gi. Ibiro penjori mano. Ncha winjo ka Janet Ouko loso ka wacho ni jomoko koro loko gas e chenro mag somo mag sirikal ni bedo hala, kech koro ng'eni koro jogi kata nyithindgi samoro nitiere skunde moko ma ginyalo somo e system mamoko. Koro aparo ni en kinde mowinjore bed ni jonyuol gi jopiny duto go pikse ni to bed ni seche ma itimo kata ikruok ne chenro mag loso sirikal manyien, be nitiere duol moro motegno minyalo chiw ni samo dhi kacha chata achiel kuom gik manyako mi pek kata mbi motegno kane waneno higa mar 2002 kane Kibaki donjo cha. En chenro mag somo ni. To waseneno kuom okenge mwasegoyo. To kwasego okenge gi tidwa duok gi chien ma koro winjo ni nyaka piny ma owinjore bed ni ichapo nono. Koro sani owinjore bed ni jonyuol chak dok e ofuko kendo chako lodho omenda ka mondo mi chap piny mondo jopuonjre otim penj. Sani no ka koro kuom jopuonjre ma dhi timo KCSE ma kwan gi laro ma milion achiel omoke rot nikech otese mowinjore bed ni go chapa ma kwan gi dhi ma milionde 20 gi wiye ok nyal go chapa. Victor, Ken, penjo moro ko onyalo duoko nikech wach pod mare. Nitie gimoro matimore sani ma mineno pek mar somo chako duogo. To jai baparo ni kamoro no osego e wachni. Wach mar buge minyiewo kinde ka kinde ni. Be ohala moro ni ka. Kidhi yawa tam ni sirikal ok dwa ng'eyo. Jai biro nyisi ni kinde mane wadhi sikul cha ni nyalo paro ka buk ma ng'ato somo go e klas 8 man gi steps kama kino ka ng'ato chik emani somo godo. Wayine syllabus ncha giloko gi keno CBC. Lakini midwa nyiewo higa ka higa
buge romo kama jonyuol wuoye wechegi to sirikal umbo manani dibede no hana jomoko nikech Kenya Publishers Association gin riwruok makelo kanyakla jogo buge jomar curriculum developers gi joma moko go dibede gin nitie collusion moro ma jogi mondo gimany godo pesa kuom jonyuol mag gin penjo ma jonyuol penjore kinde ka kinde nikech gin tamo dhoge riek wacho penjo nagi penjo ken mondo duti na penjo utega la moro penjo ken iparo na book mane the gas ke gini do ke wacho ni koro ma the new class aparo ni mana kama ne wateneno bag ni osebedo ka nitiere wuok e budget to dhi kata mane chendo kinya paro kata CBC meneno koro sani wathuthni gone lek mane nitiere mokwongo cha lek cha nolal kamoro kendo sani koro wathemba wan gi geno ne obro dhi maber to mak mani lek mane joma ne ni kod paro ni mane temo dhire machalo gire George Magoha gini mosenendo aparo ni lek no chal ni no dhi kamoro mokiere to siasa dhi odonje i sekta ni makoro kata sani king'iyo kada kit lokruok mitimo nega migawo mar somo ineno kigolo ni ng'ato kigolo migawo mar arita soka kendo ing'eni somo ken gimoro mowinjore bed ni kaka maweth ang'eyo ni samoro ma migawo ma PS moro mosebudho e migawo no yandika committee moro mar bunge ne gure kane ng'eyo weche mag affirmative action PS mangima no yangore ni kambi ma iteno kode emane supply sanitary pads ng'isi koro kanyo ng'isi ni en ohala to kendo ang'isi ni sekta mar somo ka en sekta ma samoro ng'ato nyaka chame chunyi katiyo gi dhok machielo nikech samoro idwa biro ahinya erokamano jathum moro nitie no Dongo Swag yes Dongo Swag nigi puonj mang'eny wawacho ka ni migawo mar somo en mi omenda makore lach kiwinjo thumo Dongo mora keni en pundo ng'iyo gi gwegi ginindo to kiani en ahero mili nitie kuma wacho ni pesa mang'eny bende dwaro mon mang'eny winjo pesa mang'eny dwaro mon mang'eny gimo Dongo temo wacho en ni samo migawo mar somo pesa mang'eny kama to jok ma dwa chodhe bende ng'eny ema duoko penjo mar Fred nang'o miyo ni tam ka tam higa ka higa idwa nyiewo buk policy makers kaka noseneno ni pesa ng'eny ka pesa ni wayude nang'o iloso ne Fred bedie chieng' moro gi Professor Charles Ong'ondo ma KICD ugowe kode mbaka ibro winje kaka mbaka no iye mit kamochopo weche mag bugegi en mbaka ma iye mit Joan bende kode kata mana daktari Joan bende ne ni KICD moduogo bedo PS jogi bro goni mbaka mang'eny so ministry mar education ne en mwandu nitie ten mwandu madhano dware bende bro dokta ni samoro pes capitation ni okete aketo timo ohala kamoro ne osegole to timo ohala kosenyuolo interest ne di teki kene sikunde to interest ka joma dong kode koro kanyo mo iluongo chak wacho ni jamoko chunye ni amwande bas tim saloda wach mari mogik boss warugu kata Morino kan ibe ni jinjili ibro wacho ni koro malich en ni iloko gi ngima nyithindo inyalo lokie gi gik moko ya tiloke gi ngima nyithindo wani ngene gigi litnwa nikech kaka wasomo kaka wadongo to gi feedback be mwayudo kuom janyuol moro orona message Victor mana kotiko sami winjo walosene ma kaina kama okadwa luongo yes to owacho ni Fred ntie mo wacho ni ogolo nyathi e private motere public school koparo ni otieko wach pesa to yudo ka kendo kanyi kama koro pesa ni otimie newa koro magi gin gik manyaka ng'i ni to ere kaka inyalo los gi to mogik ntiere jotelo maparo ni ruath moro maya e ground ja
moro matimo ite kama owacho ni winjo ground takia ni gigi bo winjo ke podo kwa winjo ka gigi be giwuoye jotelo moyier sama une weekend mugo mbaka gi jopiny uwacho weche magi weche mage mowache mapogore gi weche mag somo to gi weche ma jopiny kalie bende unie gwengacha tu winjo ni nyathi ma kama nyocha ne dhi sikul sani koro we kiny koro odonje boda boda nikech ngene kamone go bede gi wache weche go gin liete kaka mako doga ahinya ka jotelo moko koro nyo osomo gazet nyoro koreka charga gi makoreka gironja Kenya ka gi joma welo seche moko girito kwase losie kama ka kidhi e bunge la wananchi kucho kor ki winjo gitime ang'o koka gilosi koro jotelo nyaka bed jotelo ma preemptive mang'iyo gik mamulo jopiny to gilose nekech mae ema keli e wachna mogik ma wacho ni mondo ing'e ni ng'ato jajuok ting'iyo gima wacho to gi timbene koro ka ng'ato tiyo tich maler tibiro ng'iyo gima wacho gi mbaka mogo gi jopiny to gi tim kaka okonyogi atieko wache erokamano nyaken saurumo jotelo kaka winjo wacheno apani jatelo oseng'iyo gi microphone ahinya to samoro en kinde makoro winjore bed ni kichopo kamoro tichiwe microphone ne jopiny giwuoyo kaito kata in be samoro nyamana mosogi tia koro kiduogo next time tiduogo gi duoko kata ka pono kiduogo hirigi to ginyalo neno lokruok kalure kod weche mag chwalo ki samoro nyalo ka koni in momi microphone kendi ke chine jatelo kanyo ti wuoyo nyaka tu to kiwinjo gima jopiny wacho to gidok e udi gik ma gin gede chunygi erokamano ikoni winjo ground opogore winjo ground jatelo loso ne jopiny to jopiny ok los ne jatelo onge wach no kamiyo moro dhi jatelo moro wacho ni wan adieri mo Eroni kijari ng'enye paro ni katiba article 10 teko ni lwetu erokamano senior miyo no manyanago uru nya adwa ng'iye gimoro erokamano mar sukari erokamano weche ariyo mokwongo en puoch gi pak ne Gideon Starlets hapa ni gitimo gima ber to nwadhi wapidho kodgi yien ma nitie gik ma bende nochiki ma bende ne giyudo hapa ni captain ang'eni neno chenro wadogwa lime Gideon Starlets gitimo maber mondo wamed jiwogi erokamano mar ariyo en weche motenore kod budget to gi finance bill hapa ni wan gi nafas maber mar jood bura sani nikech chenro ni e lwetgi gitimo public participation hapa ni en nafas maber mar komiti mar Samuel Atandi mondo pimne jopiny ler mar finance bill aneno ka nitie mutni achiel ariyo adek mawuok to wuok nikech japiny pok oyudo ler mar gini ochopo kuma kata wan jofwambo wanyamna timo nyaka kamoro but nikech budget and document mar parliament budget making process and responsibility mar parliament giwuog oko mondo gilos gi jopiny gimanye nyaka londo gimanye television gimanye platform mora ma ja giloso jopiny mondo japiny ong'e ni ber mar budget ni ber mar finance bill ni en ang'o bro betie maber moloyo bede kutel timo press conference masamoro japiny ok bi bede gadiera erokamano nyakora mugi kaw kamano mane mokelo e giko mar chenro ma kaka wanene wuok tich ma kawuono ubedo kod weekend maber kawaromo donge waromo weekend bedo marabora nikech kochakore ochakore Friday godhiambo Saturday Sunday jiteni Homa Bay County tarik achiel kamoro kwa Amerika to muwacho ni Homa Bay kumininde sani onge to jite koro wan wadhi nindo kanyo tarik achiel ja Victor no koni kanyalo samoro wanyalo bedo kalore gi ywak tarik achiel Sunday tarik ariyo okay nikech dwaro mar jopiny joka janam wabotimo kaka jopiny dwaro nikech warka nikech kuonge to tijone bende chalo kanono uparo nade tarik ariyo dwe manyien mar 6 ka Jehova Nyasaye kwang kodwa wageno mar bedo kod chenro ma kaka wanene kendo nyakora mga jong chieng' wuok tich kaw kamano chakuru juma maber ket mana kinda mari ne jobei gouro ohala maber pesa tema welo biro go nyaka dong bei oriti makawuono
Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Yudo kony. Konyo ng'ato mondo ket pache kuom kaka owinjo e chunye, kuom gik manosekalo e ngimane, kata kuom timbene. Ka en gi dwaro mar kelo lokruok maber, wanyiso ni wadeo. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings, 3 liters cooking oil at